Injili ngima Ngeso kangeso chakre sari ukinyi Ramogi TV. Nyakwaram gajonka mora mintiero seromo kanyo sa pagario marukinyo kinyo majaber chientarika pago chiko dwe marabirio higa mar 2024 gweng maintiere ochio nade bureka wachio makare koye mabende pod fucho koni gi kocha katika mano amor mar bedoka mano mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbakayo oromo egiko mano mar odiochienga makawuono koko manyakwaram gajwang okinyo makawuono weche mathoth timore bangma ami weche manyieni bedi gi ng'eyo ni nango timore e gweng mabende intiere bange ka onoromo kanyo sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi abro bedo katai e nonro mano mar gazet kaka pile waneno gazede ariyo Daily Nation kanyakla kod The Standard mabende duto te antiere godo kai thoro weche e gazede okinyi makawuono pogore kachako gi mano mar Daily Nation gindike kanyo gi dholiech Raila shadow in Ruto State House mano koro nitiere malingling ni jatingdai mano mar duond bura mar ODM Raila Odinga bende osebedo ka romo kinde ka kinde gi jatend piny mane kar jot mare mano mar State House ahinya mano mar kelo kata mar riwo wi oganda kanyakla wach machiel mabende noko mipek e ite mokwongo mano mar gazet mano mar Daily Nation ipenjo kanyo ne who will become the next police boss okang makama endi biro inyalo paro gai mar obila Jafet Koome nogwetao gisani jalno mongere kaka Douglas Kanja nitiere thuolo no makojolo koro wachre ni malingling wachre ni nyinge adek nosechwal ne jatend piny Kenya mar mondo mi oyier achiel kuom gi mar mondo mi obed ogai mar obila kata mana Inspector General e pacho kae nyinge adek mochwal en jalno mongere kaka Douglas Kanja mabende nogai mar obila e yor kojolo nitiere Major General Afasad Kiugu mawuok Kenya Military Academy mano commandant kanyakla kod Nyale Munga mawuok Kenya Police College commandant mamoko mabende bro bedo kaminya korom gajwang en kaluore kod ikruok mago mag ng'we mag Olympics mabende bro bedo ka chakre Paris chakre chintari prero kod auchiel mar dwene nyaka chintari kapaga chiel kanyaka sani migawo mochung' noche mag tuke e pachoka oseango jokanyo 161 mabende bro bedo ka dhi ng'we makamago e lo piny Kenya kopogore gi mano The Standard nyakwarom gajwang wacho ni the Gen Z effect and scramble for cabinet mano kaluore kod paro mopogore mabende rowere mapacho kos bedo ka chwalo ewi ng'ano ero mabende jatend piny nego bed ne yiero kaka jatend migawo e pacho ka okang makama en nyakwarom gajwang biro bang jatend piny Kenya nothicho oko jotend migepe duto te e pacho ka 21 nonro bende notim kod riwruoge mosebedo ka timo nonro e pacho ka paro mopogore mabende rowere osebedo ka chiwo piny kanyo bende no weche motenre kod doho bang
Katiba Institute mano riwruok mar Katiba Institute dhi e doho mano mar seyo ogai mar obila yor kojolo. Inyalo paro Douglas Kanja ne wacho ni ng'anyo ok bibedo e chuny boma mano ma Nairobi, wach ma bende nokumo. Nyaka gisani aneno ka doho bende koro nosethicho oko dwaro makamano, ka bende doho wacho ni oganda ma pacho kaendi nitiere kod ratiro mano mar ng'anyo. Duto te nyaka Ramga Jwang gi weche ma bende tuche gazedo. Kiny makawuono adhi bedo ka kelo ni chakre sa 12:30 nyaka rom kanyo sa 1 mano mar okinyi. Okiny makawuono bang' nonro mar gazeto dhi bedo ka wapuonjore yo makare. Nitiere jogo eko ma bende biro bedo ka lero ne jopiny ber mano mar jiko manyasani. Kopogre gi mano bende dhi bedo gi chal mar piny Kenya, weche ma bende bedo ka tuche kor gwenge mopogore opogore e jumani. Adhi bedo gi janon siasa ma bende dhi bedo kwanono godo kapok oromo kanyo sa 2 mano mar okinyi. Mana ka pile odiochieng' makawuono bende e chenro mano mar ng'ejo thumbewa ma bende itayo kod Solomon Atito nyaka Ramga Jwang. Bende Solomon Atito rom kanyo sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi. E chenro mar ng'ejo thumbewa okinyi makawuono jathum ma bende omenyo en Aluoch Pamba HSC. Be nyalo paro Mikai Aluoch Pamba. Solomon Atito kata ka faya dhi bedo kode gi twak makende ka bende nolime e dalane mantiere Katito e kaunti mano ma Kisumu. Chenro mar mbako romo biro bedo ka chakre sa 3 nyaka sa 5 mar onyango. Pile ka pile chieng' tich abich wajamiyo rowere thuolo mano mar mondo mi watwagi ahinya nyaka otenre kod weche mopogore opogore ma bende osebedo kata mna kathago kata mna rowere. Ng'anyo wang'e osebedo ka dhi nyime nyaka Ramga Jwang thuolo mar dwe achiel mokalo ka ng'anyo kamagi osebedo ka nene kor gwenge mopogore opogore. Report ma bende nochiw kod riwruok makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae mano chieng' tich 2 mar jumani noyango ni chakre ne ng'anyo chaki e kind thuolo mar dwe achiel mokalo ji maromo 50 oselalo ngimagi to thothgi gin mana rowere. Omiyo kiny makawuono dhi bedo gi rowere 6 ma bende biro bedo ka poro godo wach e kinde ma bende ng'anyo mar chieng' tich 2 gi chieng' tich 4 pod dhi nyime. Gin gi wuon nyaka sani bende pod gisero ng'anyo makamano kaluwore kod thoe mopogore opogore moseneno, kaluwore kod jogo ma bende osemaki kendo kaluwore kod kata mana moko kuom okenge ma bende jatend piny Kenya osekawo mano mar thicho moko kuom jotend migepe mage gola apisi mamoko ni neno ka nyapisi mano mar Mikai mokwongo, Mikai mar 2 bende nothichoko e kind mamoko. Adhi bedo gi twak makende gi rowere bende wawinje na pachgi kotenre kod mano. Koro mage chenro magwa mag okinyi makawuono mana ka pile ibedo kodwa nyaka giko mar chenro makama ma bende biro bedo ka rumo sa 5 mar onyango. Pachi bende wajakawo kendo jasomo achiel kachiel e wang' jowi magwa. Ioronwa paro makamago kokalo lai magwa magote machuok ka rede ka 600 mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, wantiere X, wantiere YouTube, Citizen Digital. Nyalo luwo chenro makamagi achiel kachiel iyudwa gi nying mano mar Ramogi TV. Tudi koda e mbui maga anowuona mano mbui mar Facebook, antiere mbui mar X, Instagram kanyakla kod TikTok. Atiyo gi nying mano mar Sharon Ong'ao. Ibedo kodwa nyaka giko nikech ma en Rupinya. Mokwongo wethondweche. Raila oneno ni wadhi mbele kaka ODM e line mokaoni owewa wadhi joka be kaneno ni ok giero pono gidonga gikaw line mar. We will not accept disrespect from ODM. I was shot at my thigh 4 times, but 3 bullets are the one that lodged inside my body. Nyaka Ramga Jwang kamora mintiere dakika enochiko tok sa 12 mar okinyi machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao. Ndalo manok mabiro nyalo bedo giko riwruok mar Azimio. Bang' jotelo 5 mag riwruogno bago romo kuom seche mohewa 6 kendo bogo wuok e Azimio ponono ni duond bura mar ODM oloso piny owacho mar bar wa bar kod jatend piny William Ruto.
Romo makamano mane ochoe kom kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo duond bura mar ODM kuom chunogi gi tiyo gi sirkal. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, maling'ling yango ni jotelogo chano golo lendo mar wuok e riwruok mar Azimio e thuolo moro amora e jumani ka ODM odhi nyime kendo donjo e sirkal. Riwruok mar Azimio chunye gudo e kitanda mar midekre bang' rowere monjo kendo ketho romo mar Azimio e kinde ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ne chano somo ripot mar Azimio e wi paro madonjo e twak kod piny owacho mar Kenya Kwanza chieng' tich adek. Okang' makamano ochwako liet e riwruok mar Azimio, gino ma omiyo jotelo mamoko mag Azimio bago romo kuom seche mohewo 6 mar poro wach e wi yo ma gidhi luwo. Romo makamano ochwoye kom kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kendo ne oyuorie kod Eugene Wamalwa mar duond bura mar DAP-K, Martha Karua mar na Kenya, jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni, Profesa George Wajakoya kod Charity Ngilu mar NAK. Maling'ling mar wayango ni jotelogo chano wuok e riwruok mar Azimio thuolo moro amora e jumani poni ogai mar ODM Raila Odinga oyie kod paro mar loso piny owacho mar Barua Bar kod jatend piny William Ruto. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi wacho ni ok obwok gi okang' makamano ka olero ni riwruok mar Azimio ne oger e wuondruok kaachiel kod miriambo. Azimio to osebedo ka themba to wuondruok be osebedo e Azimio mang'eny. Ing'e ni kanogo kura candidate wa noyombi kuonde ma jotendwa mang'eny gi aye, nokoloyo kata polling station ma Martha Karua goye kura, kata ma Kioni goye kura, kata ma Uhuru Kenyatta goye kura. To be bang' yiero kata kane pok olos sirikal, nitie jo Azimio, jotend Azimio mang'eny manotemo dhi ka Kenya Kwanza. Kora pani gigi osebedo ka ni ei wakaendi ndalo mang'eny. Kata kamano, gavana ma Makueni Mutula Kilonzo Jr., achiel kuom josiasa machiegni kod Kalonzo, oseyo ODM kuom temo chuno Kalonzo mondo odonje sirikal kod jatend piny William Ruto kaachiel gi nyise achaya. It is extremely unfortunate. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Na si tafadhali. Acha ndoa watu akwani unilazima. Kuna wewe. We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi 3. Sasa mnatuonyesha madharau. Nyinyi mna mawe kwani sisi hatujui mambo mengine? Tuko na nyuki tunatumia nyuki. Karoli Omondi wacho ni jotelo mag Azimio ni thuolo mar kawo chung' ma gidwaro, makmano ni onego giwere gi luoro kaachiel gi kwe ma ok lweny kaachiel kod achaya, paro ma isiro lwedo kod janon siasa Dr. Maxwell Miyawa. Jomoko ka ende ing'e ni be nyalo dhi adhiya timo gima gidwaro. Ji te ok onyiso ni ji te nyaka winjre. Kata ni nyaka lu line achiel. Bora nitie kwe. To ka Raila oneno ni wadhi mbele kaka ODM e line mokaoni, owewa wadhi. Joka be kaneno ni ok gihero kono, gidong' adong'a gikawo line margi, lakini kwe ma mondo bede Kenya. Ka jatelo maduong' oseneno kaka piny ringo, to neno ka jopiny sana rowere matindo ogolo siem maduong' makende mager ni ka achiel ariyo koloki to sirikal ni ok bi bedo. Kosekelo ywak ne ang' mamuno jo Kenya te, siasa jo chama te obed piny to giwinjre gik ma giodwa wachogo. Balo kata ng'anyo kaka koro Kalonzo gi lange ong'anyono ok dhi konyo jo Kenya, be ok dhi miyo Gen Z ling'. Pogruok e riwruok mar Azimio ne ochakore kinde ripot mar komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza bang' Martha Karua kod Eugene Wamalwa kwedo ripot makamano ka giwacho ne ok omiyo pek dwach jopiny kaka duoko piny pek mar ngima. Ranyisi machielo bende ne onenore e kinde nyasi mar jatend piny keto koke e chik manyien mar yiero e kar mar KICC kama Kalonzo ne oweyo Raila kende e twak mane ochako chenro mar loso piny owacho mar Barua Bar. Jotelogo neno okang' mar ODM donjo e winjruok kod jatend piny William Ruto kaka tim mar andhoga, gino ma Dr. Maxwell Miyawa to neno mopogore. Paro ndi jomoko manene kaka jawar madhi konyo jo Kenya, jomoko be nene kaka andhoga. Kaka ng'ato ng'iye nyalo bedo mopogore.
andhoga nyalo bedo adier, nying mar andhoga nyalo wuok nikech koringo we jowetene, jogo mosekonye dhao, jombetrene manyiso osekonye dhao kuom ndalogi te, ok nyal nenore maber. To adiera makende en ni seche ma Kenya ntiere crisis, weche koro tedore kaka otedore ni, piny koro tek ne jatelo, ditim nang'o ka odi wang', dong unywako to konyo unego mach. Koro apani ka Raila onywako kod William Ruto gi jogo moyie gibiro nego mach masani wang'o Kenya, mano ok inyal luonge ni en andhoga. Jotelogo nyalo golo lendo mar wuok e riwruok mar Azimio thuolo moro amora e jumani bang' romo ma kawuono. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, doho mamalo ochungo kum matendo bila nyogolo mar kumo ng'anyo matimore e chuny boma ma Nairobi. Matimore kod chieng' manyoro, arita mager ne ojiwe alwora mar boma ma Nairobi kod alap ma Uhuru Park mar geng'o ng'anyo marawere ne chano bago. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jopiny ma Mali to ne obago ng'anyo kendo rakore gi obila ma ng'at achiel yudo hinyruok. En kum manyo landa yanga gi ogai mar obila matiyo e yor kojolo Douglas Kanja ka golo chik ni onge ng'anyo ma ibiro yieni timore e chuny boma ma Nairobi kod alworane e kindeni. Chik makamano Kanja ne ogolo ka wacho ni ng'anyo mar rowere osebedo ka time thuru kaendi. Jonjore moko osedonjore kendo rocho arita magikoni okelo nek mar ji kod kethruok mar mwandu. Mak mana ni doho orange e yo mopogore bang' riwruok mar Katiba Institute chwalo ng'ur ka gikwedo okang' mar sirikal kumo ng'anyo. Jang'ad bura Justice Bahati Mwamuye okawo okang' mar chungo chikno e kinde ma pod iwinjo burano. Ogolo chik ne ogai mar obila mondo mi ochiw andika machielo ne obila makoro nyiso ni ng'anyo ok ogo marafuku ka irito biro winj burano kendo tarik 29 dweni. E kinde ma timore, luoro ne nitie ne jochiw arita ni kweth rawere ne chano chokore e alap ma Uhuru Park kendo kawo okang' mar ng'anyo motegno. Ma ne omiyo ojiw arita e chuny boma ma Nairobi kod alworage. Obila makedo gi ng'anyo ne ogoyo kambi ka gin akiche e apeini ma oluoro alap ma Uhuru Park kod ei pauno. Ma ne en mar geng'o jong'anyo kik yud thuolo mar chokore ei alapno ka gisundo lokruok mar tend William Ruto. Komachielo, e gwenge mag Imali, kaunti ma Makueni, ywaruok ne obedo e kind obila kod jong'anyo mane orocho chenro mag wuoth e apaya ma Mombasa kochimo Nairobi. Ng'anyono ne ochwo kelo hinyruok mar jago moro bang' obila chiele kod okebe mating'o iro malungo wang' kata tear gas canister. Oganda jo Kenya koro keto wang'gi mar neno ka obila biro luwo chik doho kendo yiene jong'anyo dhi nyime gi chokore e chuny boma ma Nairobi. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Sirikal owacho ni Kenya osewito kwan omenda maromo siling bilion 6 kaluwore gi ng'anyo mosebed kibago e pacho ka mar kwedo piny owacho. Jawachelo sirikal Isaac Mwaura opodho kenge ma jatend piny William Ruto okaw kaluwore gi dwach rowere moting'o kiroko paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024-2025 kod thicho oko e apisi jotend migepe mopogore e kind mamoko. Moro lero ni nitiere jonjore mosedonjore e ng'anyo mano mar rowere ka dwaro margi en rocho chenro mag piny Kenya kendo jiwo rowere mar twak gi jatend piny. We cannot forget the business people who have suffered huge losses as their businesses remained closed during the demonstrations, losing billions of shillings. We wish to empathize with them as they strive to recoup their lost incomes. Overall, the country has lost approximately 6 billion shillings, according to KRA, as a result of the demonstrations. And as a government, we therefore make a passionate appeal to our children and our youth to reconsider their plans to hold the demonstrations, since that which they were clamoring for has been acceded to, and that these demonstrations have been infiltrated by goons whose aim is to destabilize the country's peace and prosperity. The government reaffirms that the President and the whole of government at large has heard your loud and clear voices, and we are ready to act on your concerns. Nyakorom gajwang' riwruok mar jochung weche Editors Guild
Koro dwaro mondo sirkal ochiw arita motegno ne ute fwambo ma pacho ka, ahinya to ne kambi maduong' mar Royal Media Services. E oboke ne ute fwambo, jakom mar Editors Guild Zubeida Kananu wacho nok gimor kod weche mosebedo ka kurore mbui ewi monjo jofwambo kod ute fwambo. Gino mowacho ni keto ngima jofwambo kama ng'aw, ahinya to ikindeni mag ng'anyo. To kaka Simfros Okinda lero, magi gin weche mosir kod riwruok mag weg ute fwambo madwaro mondo sirkal otim nonro matut kendo kumo joma ibiro yud gi ketho mar sando ngima jofwambo. Jofwambo ma pacho ka osebedo ka yudore kuonde madiny e kinde ng'anyo ma hiny bagi e pacho ka. Machiegni ni en monj mar jafwambo mar kambi mar Media Max Catherine Wanjiri manotimre boma ma Nakuru kod meko makayiem mar jafwambo ma Tene Gaidho Macharia e kind mamoko. En gima koro miyo riwruoge mopogore motenore kod jofwambo golo duondgi mar kwede okang' mamalo wach mar sando kendo buogo ngima jofwambo e seche ma gin e tich. Riwruok mar jochung weche Editors Guild wacho ni gin gi luoro ni gima jofwambo ni kama ng'aw ahinya kindegi mag ng'anyo ka gikwayo sirkal mondo chiw arita ne jofwambo kod ute fwambo ahinya od fwambo mar Royal Media Services. Jakom mar Editors Guild Zubeida Kananu lero ni ok gimor kod weche mosebedo ka ikwere mbui kod joma pok oyangi machano monjo moko kuom ute fwambo kama oting'o od fwambo maduong' mar Royal Media Services. Obila osiem kuom bedo e lai manyime mar sando ngima oganda kata obedo ni katiba ochiwo negi ting' mar rito ngima oganda go. Catherine Wanjiri manochiel kod magine ng'anyo mar tich ariyo jumani e boma ma Nakuru ose obila mowacho ni nogete e kinde ng'anyo go. I remember one of the police officers coming and telling me, and I will quote, nimekuona na nimekumark. So I don't know whether it's because of that previous week. Nobody would convince me I was not a target, because it is not the first time I had been targeted, and I had been hit by a canister, a tear gas canister, but I did not report. I did not even escalate that thing. I showed my colleagues I don't know, even the sky is still there. Katiba penchike karemar pradega ng'wen ariyo lero ni sirkal okonego donjre gi ng'ata matimo tich mar choko weche manyien, loso kata kuoro weche manyien kotiyo kod yo moro amora kata kumo ng'ato ang'ata e wi golo pache. Wechego sir kod riwruok mar weg ute fwambo ma okwedo monj kod buogo ngima jofwambo e kinde ma gin e tich. Media Owners Association olero ni ng'ata ang'ata ma ok mor kod kaka jofwambo tiyo tijgi nyalo manyo konyruok owuok e duol marango tije jofwambo mano Media Council of Kenya. Riwruogni koro dwaro mondo sirkal onon matut monj mag jofwambo kendo ka okang' mar chik ne joma oyud gi ketho. Bende gidwaro mondo sirkal one ni jofwambo duto mamenyo ng'anyo mag Gen Z kod chenro mamoko oyudo arita makare. Riwruogni bende dwaro mondo mi sirkal orit chike duto machiwo thuolo mar wuoyo kod thuolo mar fwambo. Ka bende gidwaro mondo sirkal odonjre winjruok kod riwruogni mar mondo mi gilos lwasi makare maonge luoro moro amora mondo jofwambo otie yo makare. Magi timre kinde ma bad migawo mochung'ne weche tudruok CAK medo rido tol ne ute fwambo ewi kaka onego bed ni gitiyo tijegi. E oboke ne ute fwambo, CAK alwora ne ute fwambo mondo ne ni girito chike e kinde lando weche manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kopogore gi manya kwarom gajuang' atamalo 81 mar oganda jo Kenya osebedo ka siro ng'anyo mar rawere motis ni Gen Z ka giwacho ni weche mar rawere go osebedo ka ng'ure wigi. Gin gigo moschando piny Kenya kuom kinde malach. E kinde ng'anyo go atamalo 90 mar oganda jo Kenya neno ni obila notiyo gi teko mathoth e rakruok gi jong'anyo. Man kaluwore gi nonro ma otim gi kambi timo nonro mar Tifa ma bendo yango ni atamalo 53 mar oganda jo Kenya siro kang' mar riembo e tich jotend migepe. Kaka Lido Keo lero, nonro machielo motim gi Infotrack oyango ni atamalo 74 mar rawere pod nitiere kod dwaro mar dhi mbele gi ng'anyo. En nonro motim e kind tarik 16 gi tarik 17 dwe ni. Nonro motim ne jo Kenya ma jo higni 18 kadhi mbele ewi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho kae. Ng'anyo ma osebedo kae chwalo gi rawere moting'o mago mag Gen Z. Kambi mar Tifa oyango ni atamalo 81 mar oganda jo Kenya nosiro ng'anyo no, ka atamalo 18 ne ok osiro ng'anyo makamano. Atamalo 91 mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nosiro ng'anyo no, ka atamalo 8 ne ok osire. Atamalo 79 ma jotelo manie Kenya Kwanza nosiro ng'anyo makamano, ka atamalo 20 ne ok osire. Atamalo 78 mar oganda jo Kenya ma ok oyiengore duond bura mora mora nosiro ng'anyo no, ka atamalo 22 margi ne ok osire.
Atamalo 90 mar oganda jo Kenya neno ni obila notiyo gi teko mathoth e rakruok gi jong'anyo e kaunti ma Nairobi moloyo counties mamoko. Kilwe gi gwenge ma Nyanza gi atamalo 86, masawa mar piny Kenya atamalo 80, ugwe mar piny Kenya kata Eastern atamalo 76, kadhoad nam chumbi atamalo 72, imbo mar piny Kenya atamalo 70, ho maroka atamalo 65, kanyandwat ma ugwe mar piny Kenya atamalo 64 mar oganda neno ni notiye gi teko mathoth gi obila. E nonro machielo ma otim gi kambi timo nonro mar Infotrack, atamalo 74 mar rawere mag Gen Z pod siro motegno ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka. Atamalo 43 yuago pek mar ngima, atamalo 39 dwaro Kenya manyien man kod lokruok, atamalo 36 yuago onge mar tije, atamalo 30 dwaro mondo ket ler ewi kaka itiyo gi mwandu jo Kenya, atamalo 22 kata kamano dwaro mondo michung ng'anyo. Ei kwanno atamalo 57 wacho ni jonjore osedonjore ng'anyo ma kamano kendo ketho mwandu, atamalo 56 yuago nek mitimo gi obila, atamalo 24 wacho ni obila tiyo marach gi teko margi. Thoth rawere go siro chenro ma piny owacho osebedo kaketo mar kelo lokruok nyaka ne gichak bago ng'anyo pacho ka. Atamalo 94 mor gi okang' mar wito kucha paro mar chik mar omenda 224 mane geto medo suru e pacho ka. Atamalo 89 mor gi okang' mar wuoyo sirikal. Atamalo 87 mor gi lokruoge ma oseketi e budget. Atamalo 76 mor gi teng'o lweto gai mar obila Jafeth Kome mogo. Kata kamano atamalo 72 okwero mokalo okang' mar kelo jolweny mondo mi orakre gi jong'anyo ka giwacho ni okang' ma kamano nokaw tok chik. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakorongo jonko pogro gi mano jumachiel bang' jatend piny William Ruto thicho ko jotend migepe kaluwore no gi nyis tich makare. Piny mathoth pod medo gidore ka bende Ruto nyalo duoko moko kuom mane gin jotend migepe go e lemo mag tend migepe nyadichiel kendo. Jafwa marwa Walter Nyambaga ogoyo mbaka kod jolony korka chike kendo miyo report machal kama. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the cabinet of Kenya. Ndala biriyo bang' liet marang'anyo miyo jatend piny William Ruto thicho oko jotend migepe mage duto. Pinje mathoth pod mienjo e wi kapo ni jatend piny William Ruto nyalo biro gwelo moko kuom mane gin jotend migepe e lemo mag tend migepe e tielo mar ariyo mabiro kaluwore kod kwayo moko ma jo Kenya kokalo mbui temo choro mondo Ruto duoki Profesa Kithure Kindiki, Aden Duale to kod Kipchumba Murkomen e lemo mag migepe. Gino Mokil Antonio Loch nie kod pache kotenre kod katiba ma Kenya. Chikno at 132 wacho ni en gi power kata teko mar appointing cabinet secretary. E achiel mar 132 no wacho ni onyalo appoint with the approval of parliament to kendo onyalo dismiss. Dismissal no koro gole e 132 otere ni in accordance with article 152. Koro isomo 132 ni onyalo appoint kendo onyalo dismiss. Kidhi e 152 mondo mi wabed ni wanyalo yaro iye mondo wang'e ni jok mobedo dismissed gi bende ginyalo bedo reappointed. An kang'iyo chik ma tamo president mar mondo mi reappoint ng'ama no dismiss onge. Okili Julius Juma wacho ni ka jatend piny William Ruto sethicho ng'ato oko to ok onyal miye tich kendo kaluwore ne ogol gi bang' rem e lemo mane omigi. Kata koriembo gi nikech no o investigate gi ma oyudo maling'ling kuom gi ni samoro gin kata giusika gi weche mag mibadhi. To chik pend chik kama iluongo ni chapter 6 ok oyie mondo chak yier gi kendo. Jolony wacho ni jotend migepe nyal thich apisi kokale od bura ka ng'ato tero ywak kendo migi thuolo mar lero kit ketho mantiere. Kata kamano e thuolo ni Ruto ne oriembo gi ma ok otero gi e bunge. Article 152(5) ema miyo president power moro mar ni onyalo dismiss. Dismissal no odhi opoge gi 152(6). 152(6) chal na ni ene dismissal ma chal kaka impeachment mar parliament mowach ni the president nyalo dismissi ka ibedo impeached by a motion manigi 2/3. Koro mondo mi wang'e ni onyalo duoki wang'iye in the terms of ni gimomiyo ok onyal duoki
en kanibedo dismissed e grounds machal kagima nitiere makosa manitimo. Emomiyo katiba nowacho ni president owuon nyalo chiwo gokinyi to wacho no dismissi. Gimomiyo dismissi onge. Emomiyo kacha okomi thuolo kata mar mondo mi apia kamoro amora mar mondo imi ji tetea. Matinde no nyalo chiwo kendo chieng' moro to wacho ni Walter I revisit pachacha aduoki. Article 152 ne mawacho kaka iyierogi kata kaka inyalo riembgi. Gik manyalo miyo riembogi nitiere mopogore opogore. Achiel inyalo riembe ka ng'amo yiere ma en wuon piny, rais, oneno ni ok oti maber. Kata inyalo riembe ka oter gimiluongo e parliament ni vote of no confidence. Kata inyalo riembe ka oyude gi mibadhi, kata ka oyude ka otimo timbe moko luwore gi gimiluongo ni article 6. Gikoni koponi othiche ng'ato oko, ranyisi kaka gavana machon ma Nairobi Mike Sonko, to mano chiane kanyakla kod bidhruok matayo apisi e piny owacho, orumone kendo lemo mag piny owacho bende ok onyalo yude thuolo. Omiyo mane gin jotend migepe, gisani nyalo goyo lam ka gin kod geno. But under 152(6), mawacho ni the president may upon a motion tabled in parliament. Matiende ni mano koro gino oakwaya gimoro miluongo ni akwasai judicial nature. Matiende ni impeachment okikin, ibedo accused of any one of the following things. Bila mani dwa tere Linturi mane example manyalo wacho. No bedo impeached under 152(6). For example, impeachment mar governor Sonko. Sonko no ter through an impeachment process ma no bedo found unfit to hold office. To kasa moro riembo gari bani kech odwa ni mondo chak manyien. Chene no riembo gi mondo yud thuolo mar loso sirkal manyien. To onge gimotame ng'iyo ng'ato ka ng'ato gi thuolo mano sebedo godo kotiyo godo kodgi. Bende gilero ni nyalo kawo jatend piny thuolo kako dwaro mar gwelo ji e lemogo. Emomiyo gisani oketo Musalia Mudavadi mondo bed ka omako migepe go duto. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakor mgajuangi report mar Walter Nyambaga kotenre kod jotend migepe kata mnandiko e tich jotend migepe ben makilwe giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika en 31 tok saa 12 mar okinyi. Yiena mar mondo miaka yo matena abiro gi nonro mar gazeti. Ikidhi mabor. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo.
chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Joluo nogoyo ngero ni pamba oluoro chilo. E chenro mar ng'ejo thumbewa ma jumani, Ramogi TV olimo Benga Queen, Aluoch Pamba, HSC. Ok atedo ne ng'ato nosito kale. Ok natedo ne ng'ato no wino misia. Owino koro to naluoro mana kaka kwarwa. Ei dalane mantiere Katito. E tielo mokwongo mar sigand jangolo ni marahuma, Lady Linet Aluoch Pamba. Yani asedonge lwet joma kwiny, mana na ng'ato moro modak ma gik moko te adwani kata mana family mara kata nyithindo. Adwani gimoro amora ma gitimo gimoro ire tirka. Solomon Atito Kafaya pogo nwa ler gi mudho e sigand Aluoch Pamba rachar. Ngimane kod yore mar thum, Tich Abich, chakre saa 2 okinyi e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV. Teacher Beach ochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Tich Abich ka Tich Abich saa 4 otieno. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Nyakor mgajong dakika en 37 tok saa 12 mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet matayo chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. Kaka pile waneno gazede ariyo, Daily Nation kanyakla kod The Standard. Thor weche mabende ochomi pek mana kana nyisi motelo opogore. Daily Nation thor wach mabende gichwen kotendre kod achi gazede okinyi makawuono en mana kotendre kod weche mag siasa nikech Daily Nation koro wacho kanyo ni Raila shadow in Ruto State House. Malinglinga nyakor mgajong koro yangore ni ugai manu marazimio Raila Odinga osebedo ka romo e kar jot mar jatend piny kinde ka kinde. Mano mar twak kod jatend piny Kenya hinya nyaka luore kod weche mosebedo katimore e pachoka. Standard to keteni the Gen Z effect and the scramble for cabinet. E kinde mabende jopiny pod rito mar mondo be jatend piny Kenya oyango jotend migepe manyiena bang' thicho oko kata mana riembo e tich jotend migepe 21. Bende kore wacho ni Gen Z effect mano kaluore kod ng'anyo mosebedo katimore e kor gwenge mopogore. Okan kenda antiere ka gi jafwambo Eric Okeo Kizito amos ni misa ichenade. Achio makare Sharon. Achio makare kendo dokero kamano Nyasaye momiyo okinyi masani. Sharon wacho ni thothne watiyo ga kod ngero to kawuono wanya tiyo kata gi mino lep. Wacho nango ding dango tek dong di dango ding dadango ding dawa. Koro magi mana weche pek ni weche mag siasa tudre pacho kae. Koro wadang'iyo to gidhi chopo kodwa kanyo wan kaka jopiny.
Kaka jafwambi no ka gazeti mane madhi usore kaluwore gi thor weche momipek. Aneno ka oboke no mar Daily Nation okete kanyo nikech sani piny ng'iyo ni to jatend Azimio ni wuodhe mar siasa ma sani dhi kanye nikech koro weche nenre kanyo ni nitiere kaka gibedo ga kod romo kod jatend piny Kenya William Ruto ma wach thor wache ni gitemo ni gidwa loso sirkal monywando ji duto ma bende koro weche nitiere kanyo ni jomoko Azimio koyie kod wach ma kamae mago jokanyo mag Azimio koro magi duto jopiny dhi yudo kae kakwa dhi medo songo. To magi duto te biro e kinde ma bende nitiere mo kuom rowere ma bende nomonjo iwacho ni kar jot mar Jaramogi Oginga Odinga Foundation e kinde ma bende jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka nasomo milumi kata mna oboke mar riwruok mar Azimio. Kata kamano nyakorom ga jwang maling'ling ma bende pod waluoni nyaka sani ene nyalo bedo ndalo manok mabiro nyalo bedo giko mar riwruok mar Azimio duche manyoro jotelo 5 mag Azimio bende noromo e kinde thuolo mar seche moheo 7 ka bende koro gilieko ni ponono ni iwacho ni ODM ka ponono ni nyalo riwore gi sirikal kata mana mar loso sirikal mar bar gin bende koro gocho ni gibiro bedo ka giwuok e Azimio koro pod en chochni makoni kod kocha tungni makoni kod kocha ma bende pod mienjo. Sharon en choch ma kocha gi kon nikech nwanene chakre chieng' mane jatend Azimio ne ni kanyakla kod jatend piny Kenya ka romo mar KICC kama ni jatend piny Kenya ne keto koke chik mar loso IBC to kanyo bende kane oseketo koke koro ne nitie gi romo moro mane gibedo godo bathe mathin mane gidhi wuoye kaka ginyalo loso piny owacho kama wacho ni Kalonzo nong'anyo mane oringo wegi kanyo bang'e no waneno Raila kochiel kod Ruto kane owuok oko e laro mar KCC mane gitimo twak kanyakla mane giwacho ni twak dwarore Raila mondo dingo oyie gi twak makamano to jokanyo mag Azimio koting'o Kalonzo Martha Karua Eugene Wamalwa Jeremiah Koni kaachiel kod jomoko to othir kod wach makamano ma bende romo manyo gibedo go nyoro wach maliekre kanye nang'o ne giwacho ni kapo nono ni ODM okawo okang' magidwa kawo no mar dhi tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza to gin koro gidhi wuok e bwo riwruok mar Azimio kanyo koro weche nitie kanyo nikech jokanyo mag ODM opogore kaka loso giwacho nang'o ODM nigi ratiro mar timo twak giwacho ni kelo twak en mano makelo kwe pacho kae koro nitie weche be mathoth mar Raila Amolo Odinga nowacho ma koro dhano temo fuono Raila Amolo Odinga nowacho nang'o kadiporo ni udwaro ni Ruto dhi koro en ang'o gachoga dhi kawo mondo mi odhi mbele kod timo tijego miwacho ni richo ma Kenya Kwanza bedo ka timo kokamano ka Ruto nyalo wacho ni en koro jony oweyo piny owacho jolweny dhi kawo to wacho nang'o ranguru mano timre Egypt ni wanyalo chopo kae ni koro magi duto nyaka bed wang'iyo to jokanyo mag ODM bende wacho nang'o ni Raila bende koro chalo gima ODM onge power plan koro power plan wacho nang'o ni nya bedo nang'o ka Ruto dhi onya bedo Gachagua to Kalonzo luwe mago mana weche mag siasa ma koro watemo fuono gi lak sechegi mago gin weche mag siasa ma bende pod omedo fuono bang' romo mar odiochieng' manyoro ma bende jokanyo 5 kata mnyalo jotelo 5 ma wuok e kweth mag Azimio noromo godo kanyo bende iwinjo kanyo ni romo makamano ma bende nochwe ma bende nochwe kom kod jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka bende giseyo duond bura mano mar ODM kuom chunogi gitiyo gi sirikal nikech kin thuolo mosekalo waseneno nak Kenya mano jatend gi Martha Karua ka wuok oko ni gino gidwa dalo o gidwa twak waseneno Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa DAPK e kin jotelo mamoko mantiere riwruok mar Azimio sane nyakorom gajwang kisome ite mano mar 4 gi mano mar 5 koro maling'ling osebedo kayangore ni ugai mar ODM kata jatend duond bura mano mar ugai mar Azimio kata jatend duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga osebedo ka romo gi jatend piny Kenya mano mar loso kaka twak inyalo timi pachoka kaka ng'anyo ma pachoka inyalo chungi e kin mamoko romo ma bende osebedo ka timore e kar jot mar State House wach makamano isome ite mano mar 4 gi mano mar 5 kopogore mano Kizito wach machielo ma bende aneno komipeke nyim gazet mano mar Daily Nation piny kanyo ipenjo ni ogai manyien mano mar obila biro bedo ng'anya korom gajwang' okang' makama biro bang' ogai mar obila mano Jafet Koome nogwetao sani wang'eni e yor kojolo wantiere kod Douglas Kanja meno ogai mar obila e yor kojolo maling'ling ma bende wanyalo lieko ni en ni nyinge 3 osechwal ne jatend piny Kenya mar mondo mi koro yiero ogai mar obila manyien e kinde Douglas Kanja ntiere kanyo Meja General Afasad Kiugu kanyakla kod Nyale Munga koro gilak sechegi wach ma bende koro jondiko mag Daily Nation osewacho kanye nang'o nyinga 3 osechwal ne jatend piny Kenya mano koting'o ogai matiyo yor kojolo sani Douglas Kanja
koting'o kanyo Gideon Nyale mamano en Kenya Police College Commandant, koting'o Major General Afad Muthuri bende kanyo. Koro nyinga dege osechwal ne jatend piny Kenya mar mondo omi oyiero ne achiel kuomgi. Miwacho ni koyiero to dhi kawo nyingno dhi chwale od bura mar mondo omi onon-gi. Koro kamati mar National Security Committee dhi dayo gi kanyo, ma bende koro kanyo ka ng'ama gi puodhono, ng'ama jatend piny Kenya odhi ochwalo negi ka gisepuodhe, tema koro jatend piny Kenya dhi sidhe yanga mar mondo omi obedo gai mar obila kanyo. Ma iwacho ni jadegi koro osetim nonro makare kod okwa kata NSI makoro ose NIS makoro iwacho ni jadegi gineno noromo ni kod lony makare mar telo ne obila. Ma koro biro tok ka ogai mar obila Jafet Koome nogweyo tao kacha mana ndalo machuok kacha Sharon. Bende wageno yudo maling'ling kotenre kod mano kapo nono ni jatend piny Kenya biro bedo ka ndike tich ogai mar obila, iwacho ni giko mano mar jumani. Ka isome ite mano mar 8 Nyakwar Mgajwang', mano mar gazeti mar Daily Nation, bende oket profiles magi maling'ling kotenre kod ng'ama jogo gintiere. Kisomo profile mano mar Nyale Munga, aneno kentiere gi master's degree in armed conflict and peace studies kowuok e mbalariany mano mar Nairobi. Douglas Kanja mabende nogai mar obila gi sani, mabende enogai mar obila yor kojolo gi sani, bende likre kanyo nosebedo katiyo e police service kuom thuolo mar higni moheo 30. Major General Afasad Kiugu bende neno kanyo nobedo promoted kata mana noidh ngas nyaka Major General mano e kind thuolo mar dwe mar 3 mano mar higani, ka nyaka sani en commandant mano ka Kenya Military Academy. Koro ting duto te nitiere ir jatend piny Kenya mar yiero no gai mar obila manyien, to koro biro bedo ka bedo ng'a mar kawo kar Jafet Koome. Kopogore gi mano, Kizito, ite mar 2 obila ma pacho kama bende noore piny Haiti osebedo ka nyayo kwe e pinyno mano mar Haiti. Ite mar 2 wacho ni big win for Kenyan police in fierce battle for port with Haiti gangsters. Nenore ni gisenuro jokuoye kata mna jomaundu e pinyno mar Haiti. Nyalo paro bende obila nyaka sani oseoro kwan mar obila maromo 800 e pinyno, mano maromo 400. Nokwongo oro 200, ochako or 200, koro dong 600 manegbe ni oro. Sharon, obila mar Kenya sani koro nitie Haiti kacha piny Kariban kama koro gikele kwe. Iwacho ni kinde mane gidhi kanyo gisebedo ga ka giwuotho apeni mag pinyno, to koro odiochieng' mar ngeso nyiwacho ni nyogi timo tich maduong', tich mapek mar riembo jonjore gi wath mar wath moro kanyo. Iwacho ni wath maduong' ma en bende pinje machiwo kony ma Red Cross giri tiyo godo e ginene chwalo kony ne piny jo Haiti kanyo. Koro wacho ni ma osemono chiwo kony chiemo tere pinyno. Koro nyo gimako kanyo ma giriembo jonjore go gidhi gi chien kucho. Bende waneno kanyo ka gichwalo tijgi, ma bende wach ma bende koro waneno kacha ma benyo mako kod midhiero Sharon en ang'o, nyamburko moyiedhi mano mar lweny kacha chamo olos maber ahinya, kido maber ahinya ni koro nyo kethre batha paya kacha cha ka koro nyilose bende jopiny kachiel kod jofwambo go e picha kanyo. Koro nego migi mana gig tich makare moko kwam mamiyo jonjore bende nyado thuolo mamonjgi godo. En tich makare, koro gimed mana tiyo gi kel kwe pinyno. Gimedo kelo kwe pinyno. Neno kata mna neno tipo odiochieng' manyore mbui mopogore opogore, ineno ka jopiny ma Haiti nagoyo picha jo Kenya kata mna obila mawuok e piny Kenya. Samoro be nagiworo ni uniform ni pok waneno ka kido mano mar nyamburko e kido mamoko. Ngeni Sharon kidhi kamoro be nyaka inyisri, ok idhi beda ile kamae. Koro nyadhi mantie kacha be joka dhier to kara piny mar Kenya be nitie gi jo arita malich mana kamae. Kata nyamburko mane piny Amerika miyo gi tiyo godo en mar nyadhi, lewni manyo girwako en mar nyadhi. Koro nyadhi gi tich dhi kelo kwe. Nyaka sani Nyakwar Mgajwang' wantiere gi obila 400 e pinyno mar Haiti. Bang' piny Kenya nochako oro kendo obila 200 mano chieng' tich 2 mar jumani ma bende koro dhi e piny Haiti. Par ni geno nantiere oro obila maromo 1,000 mar mondo mi odhi onya kwe e piny mano mar Haiti. Sani koro obila 400 mago ma pacho ka ema bende koro oseoro e piny Haiti. Kwa piyo piyo Haiti mar 3 nitiere sigana moro Nyakwar Mgajwang' mar nyadendi moro ma bende tho mare noneno e kaunti mano ma Nakuru. Nyadendi makama nyinge Elin Cherotich, nyadendi kata mna rawera mantiere gi higa 22 masome kar tiegruok mano mar Rift Valley Institute of Science and Technology. Koro tho mare nikech niliko ni noluar kuwuok e nyamburko kanowuok achni nowuok e romo moro gi osiepege. Kata kamano maling'ling kotenre kod tho mare,
pod na oganda chichgo familia mage usiepe mage kata kamano notim bero government pathologist wach jabero mar piny owacho mong'ere kaka Titus Ngulungu koro notimo autopsy kata notimo bero mare Nakuru City Mortuary mar yango ni nyadendi makamanya Korom Gajwang mine notipo mare wang jowi mari kanyo ni nang'o mabende notime koro noyangore ni ne oluar kowuok e nyamburko maskala kata mna obonga mare bende koro na oyudo ng'ikruok makoni kod kocha. Sharon mawach malita nyaka nyadende chero tich masome ka tiegruok mar Rift Valley Institute of Science and Technology nowito ngimane ma iwacho notimre ngeso seche mane gidhi kata wacho na weche mag morgi kane gintie kod osiepegi e nyamburko moro to wacho ni nyamburko mane nitie ne bende gosiepne mawuoyi koro jo osiepegi be mane nitie nyamburko wacho nang'o ni nitiere gwandruok mane nitiere kind ji ariyogi nyako ni kachiel kod osiepne mawuoyi koro gwandruok no iwacho nolande kamano ma koro bende joko mane nitie nyamburko no moko wacho nang'o ni nodhire no osiepne chalo gima nodhire mane odhi molwar kanyo koro kano tim bero to yud ni nohinyre marach mokal ma kata jogo mane nitie nyamburko wacho nang'o ne en hinyruok lich mokigom kata ne mar mondo mine ibedo kod chuny motegno e kine koro ma wach malit ahinya Sharon weche matimre kamagi wacho ni ka gwandruok nitie kinde gi ng'ato nitiere kaka inyalo tiek gwandruok ok tiek nang'o ni timo gino makelo kata miyo koro ng'ato wito ngimane en wach malit ahinya Sharon en wach moro malit ahinya Korom Gajwang kopogre gi skala kata mana obwongo mare mabende noyudo ng'ikruok makodi kod koche kinde mabende noluar iwacho kata mana ni lungs mage bende noyudo achiedh nade makoni kod kocha koro mano en autopsy kata mana report mano mar bero mabende notim kod jabero mar piny owacho kaunti mano Nakuru mong'ere kaka Titus Ngulungu bathe kanyo bende aneno ka riwruok mar IPOA bende biro bedo ka chako nono chal mar ng'anyo mabende osebedo ka neno jofwambo kaka osebed kisando gi obila e pachoka achiel kuomgi mabende noneno Korom Gajwang chieng' tich ariyo mar jumani kama bende jafwambo mar Media Max mong'ere kaka Catherine Wanjiri nochwad gi magina raba bullet mane bamne IPOA wacho ni gibiro bedo ka gitimo nonro makare mago mag oteku mathoth mabende obila osebedo ka tiyo godo ne jofwambo to bende ka gitimo nonro makare makama bende gitime nonro mag oganda mamoko mabende iwacho ni osechiel gi magina gi obila doneno report mar Kenya National Human Rights Commission macho ni ji 50 osewito ngimagi chakre ne ng'anyo mano mar sundo piny owacho chake iwacho ni obila ma Kenya sani koro tiyo kod teko modhuro mono to ka girakre kod jong'anyo ma bende jogo moseyudo kama tek gin jofwambo sani bende koro bedo kod midhiero seche ma koro gimenyo kata ka gitiyo tijegi e sechego mag ng'anyo ka koro jafwambo mar od fwambo mar Media Max noneno kanyo kanochiel risasi ma bende koro nitie od thieth kanyo jofwambo mopogore oseyudo kama rach ka gido sand makagi kacha kata jopiny bende nitiere be mosebedo ka buono jofwambo kanyo ute mag fwambo moko bende nwaneno kanyo mano koting'o kata mar Royal Media kae ka koro iwacho nang'o nitiere chenro maro manoket kare mar mondo mi omonji ma wach mano be olandre mbui ahinya ema koro jofwambo bende owuok oko wacho nang'o mar mondo mi githuolo gi titijgi jogo en wathuolo wa titijwa jafwambo en kiyo mar piny en omenyo mana gigo matime to miyo japiny wacho ni jafwambo ok los wach jafwambo ka wach mowach cha temo chwalo emomiyo gimoro matimre jafwambo ok losi kendo kata ng'anyo no jafwambo nokokelo ng'anyo we kobedi ni ok oyud weche manyien nitiere kata ka weche miwacho ni ad news gi onge to kata mana weche mag ohala inyalo landi kata weche mag dongruok nogera pa inyalo landi koro onge odiochieng' ma weche nyalo bedo weche manyien onge koro jafwambo mithuolo titije jafwambo onge rochruok mokelo koro piny owacho obila japiny omi jafwambo thuolo mar tiyo tiji jafwambo onge rochruok makelo to mag duto te Korom Gajwang biro bang' nono kanyo ka jofwambo kaunti ma Nakuru bende nowuok oko mano mar ng'anyo kaluwore kod oteku mathoth ma bende obila notiyo godo kuom achiel kuomgi kata kamano nineno kanyo ka riwruok mano mar jofwambo mano mar Kenya Union of Journalists bende wacho ni chieng' tich adek mano mar juma mabiro jofwambo ojiw mar mondo mi owuog oko mano mar dhi e ng'anyo koro jofwambo bende koro dhi e ng'anyo kwa ng'anyo kaluwore kod oteku mathoth ma bende obila osebedo ka tiyo godo to mana mar Wanjiri kende ma bende koro noneno jumani waseneno jofwambo kaka ibane gi tear gas moko kuomgi gin jofwambo mag Royal Media Services ka kopogore gi mana jofwambo mawuok e pinje maoko ka ibayo tear gas initiyo kanyo intiere kod law moyangore ni mato mar fwambo to podi bai kod Sharon moko bende tie mosenegi kata kinde moro nonegi Siaya moro
luwa luwa tinege ode ni lure ni seche moko nitie wach moro ma report koro ok dwa no wuog oko koro andhoge bende nitie kar tich kae ema koro miyo kata jofwamb koro nego koro kochopo kar ng'anyo ka wambe wadhi ng'anyo wambe wan kod ratiro kwatiyo kod katiba kare 37 mondo wadwa ng'anyo wayud ratiro marwa wadwa bedo kwaneno kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi mbele Nyakwar Mgajong kata kamano juma mabiro jofwambo kokadho kuom riwruok mano mar jofwambo mar Kenya Union of Journalists giwacho ni gibiro bedo ka ging'anyo mano chieng' tich adek mano mar juma mabiro e ite mar auchiel nitiere debate kata mana paro moro Kizito mabende osebed ka ichwalo kalu e kinde mabende koro jatend piny rito mano mar mondo mi ondike tich jotend migepe manyien paro moko osebed kichwalo ni jotend migepe mamoko mabende nantiere kabinet ka nego bed ni iduoko e tich kata kamano Nelson Havi Nyakwar Mgajwang mabende ne ker machona mano mar riwruok mar Okinde to koro wacho ni thicho ko jatend migao chal ka gima ithicho ko governor ineno ka kitimo gi impeachment ne governor ema chal kaka ithicho oko jatend migao mane bende ok oduogi e tela ken in pachi kalore gi jafwambo inene machal nade mano tema kare nikech kosegole tich koro nego beni kawo jok moko manyien ikelo to koro gima timre kai wacho ni nitiere yani pek mar wach nitiere kanyo nitiere jomoko manyalo duogo bende nitiere jo tend migepe manuok mabojo ni sani koro temo sero jatend piny Kenya mar mondo migi duog kanyo ka koro bende wacho ni onge chik matamo jatend piny Kenya mar duogo moko mane mag jotend migepe manogol kanyo koro mane bende wacho ang'o ni mae to bende ka dipono ni jatend piny Kenya temo kamano mokelo jotend migepe moko mano ogolo oko ka to nyalo rowere nyalo kawo kang' machielo mar ng'anyo ka giwacho ni magi achiel kuom gigo mane dwaro mar mondo mino wuo oko tend migao to koro kano osewuo jogo mano golo oko kendo koro niduogo kanyo koro bong'yo ni bobedo nade rowere dhi kawe nade nikech ng'anyo margi mano kelo gima kamae mane paro mabende pod warito Nyakwar Mgajwang kata kamano nonro mabende notim kod Tifa Info Track ne rowere e pacho ka bende oyango paro mopogore opogore mabende nochiw kod rowere kido thuolo ite mano mar abiro ibiro bedo kisomo wach mabende Isaac Mwaura jaul wache lo piny owacho nowacho dichi manyoro kaluwore kod ng'anyo mabende osebedo kadhi nyime mag sundo piny owacho iwacho ni kanyo businesses kata mana ohendni mopogore opogore oselalo omenda moheo siling bilion 6 chakre ne ng'anyo mar sundo piny owacho ne chaki kind thuolo mar dwe achiel mosekadho wach machiel mabende ibiro bedo kisomo Nyakwar Mgajwang e ite mar 39 weche motenore kod weche mag tuke sani migo mochung' weche mag tuke pachoka bende koro oseyango jokanyo 161 ma pachoka mabende biro bedo kadhi e piny mano mar France wang'e ni nitiere ng'we mongere kaka Paris Olympics mabende biro bedo kibago chakre chieng' tarik 26 mano mar dweni nyaka chieng' tarik 11 mano mar dwe mar aboro machinglo moro nitiere ite mar 16 Nyakwar Mgajwang ka nido thuolo wane some Kizito machinglo makamano ang'e ni gibiro bedo ka gisome e ite mar 16 kinyalo mana ketnwa godo director mara kanyalo keto na cartoon moro nitiere ite mar 16 gi wang' jafwambo Kizito wacho ni pach jafwambo gi pach jandiko opogore inene yo machal nade anene mana ke weche matimre gi lak sechegi bende noga mogor kanyo motelo e bathe koni oting'o tablet kanyo kowacho nang'o we wawuo maka olure ni jatend piny Kenya William Ruto nokelo paro mar mondo mi gibed kod twak mosir kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga to jokanyo meki bende koro ng'iye ni to en twak manade ineno ka moko koro ywari ol malo ni to en nang'o kanyo koro king'iyo piny kanyo to wacho ni en koro oseamua idho gari no kod jatend piny Kenya odhiga to jogo wacho nang'o ok waidhi gari koro nitie malo chung' ewi got obiro lwar gari ni dhi lwar Akenya Nyakwar Mgajwang ne yo machal nade wadhi ne gazeti mar The Standard Kizito kin thuolo mar dakika achiel mondo watieki nikech ne gibina donjo gi twak moro sa achiel mado mar okinyi The Standard Nyakwar Mgajwang koni nyiewo gin gikete ni the Gen Z effect and the scramble for cabinet wach mar cabinet ni pod en wach mabende pod makotama nano ka counties mamoko nitiere moko mjopiny mabende nobago ng'any nyalo paro kar iwacho ni gwenge mag Rift Valley Homaro kaka nano kanyo ka jopiny moko bende nadwaro mar mondo mi kip chumba Murkomen mane jatend migao mar wuoth ochako duok kende docket mare kata kamano we wan wariti ni jatend piny Kenya biro bedo ka kawo okang' machal nade kata kamano Gen Z effect to sibedo ka winjore ng'anyo mabende rowere sibedo ka timo Sharon wacho ni rowere gi okelo lokruok e pacho kae lokruok mar siasa uto mar ya master san koro opogore mabende koro wacho nang'o gichalo jok ma koro kawo tich manitiyo kod kweth mane keto piny wacho tesre nikech kweth mane piny wacho tesre ni wacho ni en Raila mano mako motegno ahinya koro wacho nang'o jogi sani koro kawo tijno
ma koro inya bedo nang'o ginyalo bedo ni gikawo rela giduoko bathe komachielo to koro mae bende omiyo jatend piny Kenya osetimo lokruok mopogore opogore mano koting'o wuoyo tend migepe kaachiel kod sundo ogai mar obila Jafet Koome mano gweta kanyo e weche ma kamagi bende koro waneno ni mae dhi miyo kata koro paro nitie ma jatend piny Kenya nitiere godo mar mondo mi olos sirikal malach moriwo ji mar neno nang'o okelo kwe kanyo bende koro Sharon mana kaka nosewacho koro wacho ni ng'ano machiegni ahinya ma koro jatend piny Kenya William Ruto geno kuome mar mondo mi oyud kony en mana Raila Amolo Odinga wacho jogo osebedo katiyo kanyakla mano kochakre chien kacha kamne Raila nobedo kod lek mar dhi bedo jakom mar riwruok pinje Afrika koro mano tiyo kaka ne gitiyo kanyakla mar ne nochop kanyo to koro gilak seche gi bende ni wach ma koro biro matek ma gitiyo ne kanyakla nang'o ni gineno ni piny obet makare kaluwore kod ng'anyo matimre sani koro mano e weche ma koro waneno kanyo ka koro rowere gi okelo yamo ma uto mopogre piny kae koro uto kech wacho nang'o ondiek ok nyier nono gimoro bende ok timre nono ma kineno bende kondiek wuoyo lak to ilo nege erokamano Nyakizito semo ng'adowa kata kabanya Nyakwar Mgajwang' weche mamoko ma bende omi peke ite mano mar The Standard ite mokwongo iwacho kanyo ni doho bende gisani koro ochungo dwaro ma bende nochwal kanyo kod ogai mar obila e yor Kojolo Douglas Kanja ma bende koro nochungo ng'anyo ma bende rowere osebedo katime chuny boma mano ma Nairobi doho bende gisani kokadho ir Justice Bahati Mwamuye wacho ni Kenya nitiere kod ratiro mano mar ng'anyo parne bura makamano nochwal e doho gi Katiba Institute wach makamano wanisome e ite mano mar abiriyo hebwonyerere apar wach ni mogik mana kodhi oboke mar Nation kaka ing'iyo kar pachi josomo kod jondiko en mana wacho ni barua maduong' en mana jo fwambo wesande jo fwambo mi nafas gi otitich koro kanyo ema bende wantiere kowacho nang'o wan rang'i mar piny ni kanyo bende wasoko gik mopondo kuonde ma gintiere to nyiso japiny jafwambo ok los wach losre kendo jafwambo to kawe to kete ne japiny koro miwa mana thuolo watitijwa bende mana kaka jopiny moko tieg ratiro gi kuonde mag tich wan bende mana mofiso montiere we kawo kamera mar jafwambo tigo gi kidi we wono jafwambo liwo komentere negi nitie wach moro ma odhi lando ni neno kaka dhi rocho ni wach wan walendo wan ok walos wach un muloso to wakawo to wamenyo ne japiny erokamano ahinya geno mara ni paro makamano ochopo ne japiny e yo makare Kizito agoni erokamano ahinya kuom bedo koda e nonro mar gazet okiny makawuono Nyakwar Mgajwang' gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard dhi kawo thuolo mano mar nyiewo kawuono walidho ni godo Nyakwar Mgajwang' thor weche mopogore opogore ma bende omi peke gazedegi kaneno The Standard nitiere kod ite ma iye mong'ere kaka The Pulse mago weche motenre kod dusruok e kind mamoko Daily Nation nitiere gi mano mong'ere kaka DN2 The Voice giwacho ni when menopause meets adolescence ang'o matimore gazet momori hedhi nyiewo weche mag tuke weche matimore pinje maoko weche mag ohala bende nitiere e gazede makamagi sa achiel oseromo waka uyo matene ka duogo Nyakwar Mgajwang' adhi bedo kachwalo ni weche motenre kod puonj gi tiyo gi kendo manyasani e yor tedo e kinde ma pinje duto Nyakwar Mgajwang' kedo kod lokruok mano mar chala mar kor lwasi kik dhi mabor Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasekwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok.
mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea ma in to chaka kada ka en mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Joluo nogoyo ngero ni pamba oluoro chilo. E chenro mar ng'ejo thumbewa ma jumani, Ramogi TV olimo Benga Queen, Aluoch Pamba, HSC. Ok atedo ne ng'ato nosito kale. Ok natedo ne ng'ato no wino misia. Owino koro to naluoro mana kaka kwarwa. Ei dalane mantiere Katito. E tielo mokwongo mar sigand jangolo ni marahuma, Lady Linet Aluoch Pamba. Yani asedonge lwet joma kwiny, mana na ng'ato moro modak ma gik moko te adwani kata mana family mara kata nyithindo. Adwani gimoro amora ma gitimo gimoro yere tir. Solomon Atito Kafaya pogo no ler gimudho e siganda Aluoch Pamba rachar. Ngimane kod yore mar thum, Tich Abich, chakre sa 2 okinyi e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, Tich Abich ka Tich Abich, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka Tich Abich sa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume, to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka Tich Abich sa 12 odhiambo. Mana Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Acha mimi nikamwimbie Mungu. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore sa 2 okinyi e Ramogi TV. Wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima,
ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakwarom Gajwang' dakika na boro tok saa achiel mar okinyi kapok odonjo gi twak mar chal mar piny Kenya. Kinde ka kinde TV mar Ramogi wakelo ni puonj mong'ith. Omiyo kiny makawuono kinde mabende piny ngima rakore kod midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Wadwaro puonji kotenre kod tiyo gi kendo manyasani e yor tedo mar mondo mi ibed gi ng'eyo kaka inyalo ritori e dalani kanyo. Nyakwarom Gajwang' mar konyo piny ngima kaachiel kod piny Kenya mar kedo kod lokruok mano mar chala mar kor lwasi mano mong'ere gi dhongere kaka climate change. Omiyo kiny makawuono antiere gi yawuot luo ariyo ma bende biro bedo ka golo dok e itwa. Mokwongo antiere ka gi Esbon Oduor, director mano mar Rescat Enterprises. Arwakini machiegni inyalo moso jopiny. Erokamano. Amosi nyakoro joyi Ramogi ni machiegni oru e twak ma wan go. Erokamano ahinya. Kopogore gi Esbon, Nyakwarom Gajwang' bende antiere gi ka gi Samuel Atogo ma en director mano mar Restofa Enterprises. Machiegni bende Samuel. Erokamano Sharon. Amoso nyikwa Ramogi noyawre uru. Mana kama Nyakwarom Gajwang' magi welo ariyo ma bende wantiere godo ma bende dwaro golo dok e itwa ahinya mar puonjowa kotenre kod tiyo gi kendo manyasani e yor tedo. Achak kodi Esbon Oduor, director mar Rescat Enterprises. Maling'ling' ma bende nyalo nyisowa kotenre kod kendo manyasani ni nang'o? Erokamano Sharon. Kendo manyasani ni en kendo maber nikech nitie gik moko ma timre mang'eny ma jopiny ok ong'eyo. Ji osebet katiyo kod kendo ma nyachon cha. To lakini kendo ma nyachon cha mar kit adek cha, kendo non gi shida mang'eny kech ogolo iro mang'eny. Koro iro go miyowa tuoche. Kendo yien motiyogo tiyo gi yien mang'eny. To iro ng'eny, yien ng'eny, to kin ng'at man kod gimoro kaka hotel, it means kitiyo kod yien mang'eny, to then it means ni pesa minyiewogo yien bende ni malo. Koro sani wakelo kendo manyasani mamiyo iro bet mapiny. Koro wa conserve environment ka ok wati kod iro kuog mang'eny. Then yien bet dhi matin. Pesa be koro it means ni ken ng'at manyiewo yien tidhi save. Mano emomiyo wadwa ni mondo ng'eny ji wa advocate for kendo ni mondo emoti kode instead mar kendo manyachon mar kit adek cha. Nikech ng'ato konjo ni kendo ng'ato ngimana ni en moro mantiere koda iwacho ni stones kata mana kite adek cha. Akeni pogruok mane ma bende Samuel nyalo wacho ma bende kendo manyasani ma bende sani koro jiwo jopiny mondo ti godo nitiere godo kopogre gi moro man wang'iyo godo tiyogo. Ma tiyo gi yien, otiyo gi makaa koso otiyo machal nade? Kendo manyasani ma wawacho ni ma obedo improved en kendo migero. Kit adek ni ikawo kawa kite titheno kamae tiketo. Lakini mae en kendo migero. Entie kod nyaiye mwaluongo ni liners ma iloso gi kuond miluongo ni production centers. Mwakawo then ka ae we install it. Wagere. Koro sama ogere no tiyudo ka choko mach kamoro achiel. Koro pogre kod moro mar kit adek ma mach ineno kila mahali. Ng'ama ni kama bor winjo liet to maendigo to liet duto dhi e sufuria. Kamano. Takane gero gi yo machal nade nikech kaneno Esbon in director mar Rescat Enterprises to kaneno Samuel in bende in director mar Restofa Enterprises. Magi gin riwruoge mopogore opogore. Akeni gedo magi kendo makamagi igedo yo machal nade. Achako di Esbon. Nikech kiwacho ni en migero. Un mukonyo jopiny gero koso jopiny nyalo yango nade ni mae kendo mowinjore manyasani. Kendo gi nitie mi igero gi duto lakini koro gima timre ni watiyo kod materials ma kawaida miyudo e gweng' inyalo yudo kata machiegni gi dalani kanyo. Nitie kendo mwagero gi lo, to nitie kendo mwagero gi simiti gi bricks wagedogo. But koro kwagedo to ng'enyne gine locally materials ema itiyogo ema watiyogo kuom gedo. Koro kaka igerogi en ni
wan kod puonj kuom installation kaka igerogi, wapuonjo jopiny kaka gerogi, to koro wadwa ni mondo gino kere mondo almost every part mar this country obed ni nitie joma nyalo gero kendo ni, nikech gidhi conserve environment mar the whole country. Koro momiyo wapuonjo, nitie puonj to wan wabe wagerogi kaka an director mar Rescat, and kod other people ma watiyogo e tich mar gedo. Koro wapuonjo ji installation mar these stoves, to kendo wamiyo ji puonj gimomiyo onego bed ni kendo gitimo nade igerogi. Takini puonj mbaka mag uchwalo yo machal nade, nikech okiny makawuono kaneno kata mana mbui mag waneno ka jopiny luwo chenro makamagi, ne japiny mabende nyalo bedo kata mana gi penjo moro amora kotenre kod gedo. Kocho ni puonjo chiwo ne jopiny, akeni upuonjo jopiny e yo machal nade, tupuonjo e gwenge machal nade, nikech ang'eni gwenge mago makaluo bende majathoro tiyo gi kendo makamagi. Achako disamga. Yes, nitie jomwase puonjo, iluongo ni entrepreneurs i gwenge te makaluo, bed kochakre Siaya, Kisumu, Homa Bay nyaka Migori. Koro maybe kan nitie area ka area jomwase puonjo, kidwaro ng'at ma inyalo yudo machiegni, manyakonyi machiegni, inyalo dial *789. Inyalo mana nuoyo mano ne kidwa yudo ng'at mose puonjo. Nikech kaka wan kae wa represent ji mang'eny matimo tijni. Koro kidwaro ng'at man machiegni kodi mose puonj, inyalo dial *789 *788#. Mano kidial tibro yudo ng'at man machiegni kodi. Koro unless nikech nitiere kendo gi kaka Esbon osewacho, gin types mopogore. To nitiere client be nyalo dwaro mare nolos gi material, specific type of material ma maybe ok nino puonj, nikech kwa wapuonjo basics mana mar locha kod the normal mar rocket. Then koro nitiere moko mobedo advanced. Koro in case nin koda specific one midwaro tipimo ni ng'ama ne opuonji no, tineno ka ok kata onyisi ne mano ok oelewa malong'o. Pod you can reach out on us, pod inyalo tudri kodwa, then ka aito kanitie ng'ama machiegni moloye, kata ka wan wawegi wanya chopo. Koro wawegi wabende watimo tijno, wagero kendo. Agini kin thuolo mar njerere machuok nyakoro Mgajwang' ibiro bedo kineno kendo mabende Hesbon kanyakla kod nyawadgi Samuel osebedo kalose mago kendo mabende tiyo koda yore mago manyasane. En mana ni ng'at nyalo penjo ni to koro commercial, nikech nitiere jomoko mantiere gi otende samoro kopogore gi delni, nikech wang'eni delni wajatiyo gi kendo makamagi. To commercials jok matimo godo ohala, akeni gin bende oriwoge Hesbon. Erokamano. Kendegi kamoro amora mitie kod yien, to kendegi wagero gi kanyo. Wagero institutions, to wagero gi hotels, wagero gi kamoro amora any institution matiyo kod yien, mitie kata prison, hospitals, schools, colleges, then kod hotels mopogore opogore. Giduto kuondego watimre nade wagero kendegi. Erokamano. To kara mana kinyalo medo. Yes, wantie kod okay, wapogo gi in 3 sections. Wantie kod mag household matiende ni mane yudi mitiyo go e ot. Then wantie kod productive use mag joma timo ohala. Unya bedo ng'at ma tedo chips, tedo donut, tedo hotel, mago ohala makelo yuto. Then nitiere mag school kata other institutions, obed hospital na kadhalika. Koro mago duto watimo. Though ni sami dial number cha, ka en ng'at ma podio kodhi e training mar gero mokogo, to bonyisi na an podi agero mana matindogi. Koro mago duto watimo. To bende giyudore gwenge mapiyo, how efficient is it? Nikech samoro kata mana miyo mantiere Kanyamkago wacho ni an bende anyalo yudo, kosa mana jok mantiere bombe kende mayudoge. Wan sami duong' e olang'no, tiendwa wagonyoga. Tiendwa wagonyo ma anyalo bedo kaka wuono Nyandro kana the other day and Busia. Koro wan thuolo. Sasa kamora mora midware kata iluonga mana mar sabet.
To kendo maka magi nikech kaneno kata mana ote mag jopiny nitiere moko kuom jopiny ma bende wacho ni kendo to ber manyasani iwacho ni kaluwore kod lokruok ma bende osebedo kanene e yor teknoloji kata mana yor lony manyasani to kendo gi maka magi gedo mag gi gin pesa di how long lasting are they Hesbon mana kinyalo duoko mapiyo piyo janeno mago erokamano kendo gi budho kabisa kosegergi gidak aming'a kosegergi ginyalo tieko like about 10 years ka ng'ato tiya kode mana mar lo ma ji nyalo wacho ni oger gi lo koro nyalo kethre piyo can take about 10 years depending kod kaka ng'ato tiyo kode then nengo mag kendo wan kod nengo kendo ma nengo ne piny mogik minyalo yudo mogik en gimoro Sh1,500 to kende gi dhi adhiya kamano nyaka gimoro Sh300 gi wiye depending kaka institutions gidwaro madongo kama dwaro so many things koro gin around kanyo koro in between ng'ato nyalo yudo kendo kodwaro koro onge koro lure kata kendo ma inyalo neno ni en achiel kata mar simiti lakini gedo gi obet motemnadi opogore nikech ng'at moro dwaro ni mondo medne gi chumbe angoline jotemnadi koro nengo gi temnadi medre kalure kod kaka ng'ato dware client won dware nikech ndi ji dwaro gi chumbe ma bende sufuria nyalo bedi nyalo paro kendo manyachon ka samoro sufuria matin ok yakra mna bedi donge koro kamedo kanyo matin mana kaka owacho bei mar kendo luwore kod material ma client dwano tinego client nya oro ni picha moro e WhatsApp nadwaro kendo machalo kama the same gik mibro tigo e ieka en the same liner ma kendo ma Hesbon wacho ni gero gu 1,500 ni emidhi tigo e moro cha but koro iyudo ni macho ger gi lowo ng'ato dwa moger gi simiti moti kod fire brick ma clay works ka beche nyaka pogre kod mogo plaster to nyaka pogre kod moger gi lowo koro kendo ma bei mar kendo bro luwre kod materials ma client dwaro dak mar kendo nod nyalo budho maromo nadi bende luwore kod type mar kendo gi materials mogerego nitie motwe kod angle line mano en kendo ma en ibro weya kanyo nikech gima muko ga kendo en ni inyayudo nyithindo nyathi moro akuchocho tongo bath kendo kamae gopanga bat kotwe gi angle line no tiyudo ka en gimoro motegno makato tongo onge gimoro amora ma bisonyo gi rang'iny mopogore ma bende koro usenyiso ni koro mga jwaga kene rang'iny mane matoni wach ni Hesbon matoni jiw kata mna japiny maneno TV gi sani maka wan wuok ka wan giseyuanu tol mar mondo mi oger negi kaluwore gi rang'iny mopogore ahinya udi kacha an gima nyalo nyiso kata clients gima ginyalo timo kendo moro amora obed mar lo obed mar moger gi smitino duto kendo go tiyo machal kendo go onge pogruok koro ng'ato nyalo kawo mana gima onyalo timo nadi monyalo afford functionality margi ben the same kata obed ni en mar lo kaka mar lo tiyo e kaka mar smiti timo nadi tiyo consumption mar fuel mar iro mar yien bende en mana kaka giduto gichalre koro ng'ato nyalo kawo gima monyalo tiyogo to an gima dakwan ji duto onego bed ni gi embrace kendo gi because ginyalo neno ni gitiyo kod kit adek odhi kawo kit adek somewhere lakini iro mawuok kacha affect gi sama gitimre nadi sama gitiyo gi kindegi after a long time after sometimes to gibo yudo tuoche mang'eny miyudo ni ng'ato en gi tuo ma e kore nini nofuolo mang'eny but gima timre en no wuok kanye en result mar iro mawuok kanye e jikon cha nikech tinde bende aneno kana ka jomoko tiyo gi husks nitiere husks mag rice wacho ni mago chele aken mago mag tiang kata mana sugar cane aken magi bende tiyo gi husks koso nyaka giti mana gi yien kendo mwagero ok ti gi yien kende nitie kendo matiyo gi yien nitie matiyo gi maka wanyalo tiyo gi briquettes kata mana husks go nyalo tiyo koro gima watemo imiza en ni kata obed yien kata obed makano hakikisha mokwongo ni gi otuo maber nikech gima wadwaro ni mokwongo wapunguza iro ni mana ka medo kama Hesbon wacho ni iro miyo ji tuo to ng'eny ji ok ong'eyo nitie nyithindo seche moko yudo ka miyo kata odhi konyore to nyuolo nyathi moro ma kilo mare ratinde ni piny mano en achiel kuom shida mikelo gi iro
tuoche kaka kahera, tuoche kaka mag wang' ng'eny gi iro ema kelo. Koro mar mondo mi wapunguza mano en ni nyaka mi wapunguza iro ei ot. Ang'eno chiegni chiko twak ma kamano Nyakwaru Mgajwang'a, tipo ma bende neno kanyo gin moko kuom kendo ma bende Hesbon kanyakla kod Samuel osebedo ka lose. Ang'ene king'iyogi inyalo mana lero negi Hesbon tipo ma gineno kanyo diwacho ni mano mar kenda aina mane? Kaka mantie maneno kanyo no, mano mar institution, mano mar school. Mano mar school maduong' ma itiyo kode kamano kako lose no. Kineno kuonde ma black mantie kanyo go, mago gin angoline chumbe mo oger ma protecte mondo kik wall cha timre nад wuogi oko kik mukre. To koro ne kako donjo iye kacha oloro ma iro onge kama iro nyalo wuok go kako donjo sufria no. Oloro ma iro sufria no loro ni iro duto. Koro iro wuok gi chimni cha to dhi oko iro madbed kacha. Koro ng'at matedo iye ka otedo ka onge iro moro machande. Yudo kaka en otedo kama ler maber. Takene tipo moro kwa nyalo yudo tipo moro bendo ang'eni wabiro bedo kwa neno tipo makamago bende Nyakwaru Mgajwang'a. Ang'eni Hesbon kanyakla kod Samuel biro bedo kulose tipo mopogore ma bende Nyakwaru Mgajwang'a biro bedo kanene. Mana neno ka sa uchegni mayo wang'wa kendo nitiere mbui ng'ato ka dwaro wuo e gwenge magwa ahinya mag Kaluo nikech TV marwa to koro en mar dholuo kata onagi mamoko mantiere gwenge mamoko diwachna. Joma dwarowa mokwongo wanyalo chiwo namba, inyalo goyo simu, kaka mara en 0727 877 452. Mano ka in go wanyalo tudre yo mora mora, igo simu, iore message WhatsApp, anya oro ni piche iero midwaro to watudre kamano. To mbui? Mbui bende antie Facebook Samuel Atogo. Ki manyo kanyo tiboyuda bende iboyudo pichni machielo magikelo. To koro hiye ka gintiere gi penjo mora mora to koro giywani tole namba michiwo WhatsApp bende intiere godo. Inyalo miyo gimoko kuom pichni. Anyalo miyo gimoko kuom pichni. Penjo mang'eny anyalo duoko kanyo. Akani Hesbon hinne jogwek ma bende intiere kod penjo kuomi ka dware kod jiko manyasani ni dibed mane? Anabe ka gidwara to ginyalo yuda 0720 63 4789 ama 0780 63 4789. Facebook ayudre Facebook Hesbon Raguel mano idhi yudago e Facebook. Koro WhatsApp be antie, koro sasa mang'ato nigi penjo kata gimoro amora to komanya ko contact akanyo to odhi yuda kanyo. Ero kamana ahinya Nyakwaru Mgajwang'a dani ne tipo moro machielo mano mar jiko kata mana kendo ma bende Hesbon gini kanyakla kod Samuel Atogo osebedo ka loso. Picha ma bende ibiro bedo kineno kanyo gin tipo mago mag jiko adek. Agino ni mago Hesbon mana piyo. Okay, koro kaka mano momako jiko adek no mo odiere no tiyo kod both yien gi maka. Samidwa tiyo kod maka tiketo iye maneno no. To kidwa tiyo gi yien yien en ma inyalo gole. Inyalo gole titiyo kod yien. To these other sides ariyo man bathe koni gi koni ka gin to koro gitiyo kod yien kende. Koro inyalo tiyo kod both kaki en multi-purpose. Then moko gi to gin mag yien mineno man gi piny nego. Mago mag yien. Moro machal man on the right. En man iluongo ni rocket stove. Rocket no en gedo ne odwa pogre gi ma en kor keto gimiluongo ni liner e iye. To moko kata iluongo ni liner mikete adek cha to rocket ni tiketo insert. Gimiluongo ni insert e iye. Ero kamana ahinya ng'eni ler matut Nyakwaru Mgajwang'a po nono ne ok iwinjo ler makende kata mana samoro ok yaw wang' jowi mari, samoro ok yaw mbui mari to kadhi. Par ni Hesbon kanyakla kod Samuel Atogo bende ochiwo namba gi kanyo gintiere mbui mopogore. Inyalo tudori kodgi mar mondo mi ing'e mathoth ka bende jiko ma nengo ne tin mogik en siling 100-500 donge? 1,500 ka in ja commercial kata ne intiere gi ohala, samoro intiere sikul, samoro intiere gi magawa, hotendi moro kanyo inyalo tiyo gi jiko manyasani ne mar mondo mi okungni yien, okungni kata mana tuoche, fuolo gini matinde ji na fuolo ni yiero thung'
tong'o ji gin gik monego bed ni wawere godo. Mago tiyo gi kendo manyasani. Par ni kwatiyo gi kendo manyasani makamagi bende konyowa kedo gi lokruok mago mag kor lwasi, climate change. Agono erokamano ahinya Hezbon Oduor kanyakla kod Samuel Atogo kuom yoro we studio kiny ma kawuono. Ne jopiny mantiere gi penjo ang'e ni gibiro bedo ka gi penjo. Erokamano ahinya. Nyakoro Ngajwanga dakika 27 tok saa 1 mano mar okinyi gi kany bed makilo we giko mar twak makamano. Kata kamano chenro mar piny pod wadhi godo nyime. Sani akaw yo matin aduogo mar mondo bi wapor wach e chal mano mar piny Kenya. Mathoth osebedo katimore pacho ka Nyakoro Ngajwang wantiere gi janon siasa Okinda Ojuka ma bende biro bedo kadonjo godo e kinde thuolo manok. Kik dhi mabor. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Bwana sifiwe. Kupata huu wimbo bonyeza *811 *274#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapa pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu ilungani Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng. Wuoche go kogore piny muinye tibro tero gi hospital. Naka wuoche bedi tero hospital yawa. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yaw yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Teacher Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor Nyakoro Mgenye nikech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this week. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo.
mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar Paw Tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore Paw Tuke. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukite kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakoro mgajwang dakika en 34 tok saa 1 mar okinyi. Pod adhi nyime gi twak e chenro mano mar piny. Okinyi ma kawuono en chieng' tich abich. Ken chieng' tich abich nyakoro mgajwang mathoth osetimore chakre wuok tich. Makoro kwatieko juma. Omiyo adwaro donjo gi chala mano mar piny Kenya. Wapurana wach weche mosebedo ka timore. Juma ni no ng'anyo mabende notimore chieng' tich ariyo nyakoro mgajwang e counties mopogore opogore ka county ma Nairobi ne achiel kuomgi. Kata kamano ng'anyo mar odiochieng' manyoro nyakoro mgajwang arita no nyama pek. Buora Nairobi ka romo mabende rowere na nego beni romo gode ka romo mar Uhuru Park ne okodhi nyime kaka ne ochan. Omiyo kiny ma kawuono nyakoro mgajwang antiere ka gi Okindo Ojuka janon siasa kendo wabro bedo kaporo kode wach e weche mopogore opogore mabende osebedo ka timore. Okinda hamusi ni misawa juma mari bedo nade? Bedo maber. You look so good. Pero kama naile. In maber? An maber osiepa. Maber gi marach mumuri. Achaka gi mumuri nikech ngeni TV mara Mogi ka bende waero bende kwachwale wacho ni positive vibes. Mumuri juma ni debed man. Gimomora kabisa ne Raila Amolo Odinga ma wuod Mary Nyarudima otemo kabisa. Anelda Raila ng'at moluoro kaka oganda luo temo riwo Kenya. Kanyakla ni okanyawe oganda na e kor lwasi. To kanyawe oganda na e Yangoke. Ko Raila osengiso Kenyans and most so youthful folks ni en ng'at mani capacity kata oteku mar loso Kenya nikech Raila Odinga en ng'at ma ever since we know what he has stood for several years. Koro riwruok ne gi onjelo wuon got Dr. William Samoei Ruto ni ng'ise ni okego ne ong'e gik maber ma dhi timore ne oganda luo. Oganda luo osebedo oganda mosebedo marginalized kata osebedo oko mar sirkal for decades. Moko nyachako wewa e oko mar sirkal. To mane omiyo no chung 2022 mondo terwa sirkal kapok odhi okawo kom maduong' mar Afrika. Man it's a plus for community. Makoro momori en dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar riwo wi oganda kanyakla. Riwo oganda mar luo kod Kenya as a whole. It's a plus for our community. To samoro manoko more joma didi bedman. Jomoko matin mono aseriwore kod achien mapok nomiyo oganda luo lemo. Moko machalo kaka Kalonzo Gene, machalo Martha Karua, makata previous election manobedo. Nwaneno kura mane gigolo. Ne okura manyalo pongo kata anything. Pod pingo gik ma riwruok mar Kenya kanyakla. Ng'is ni mago jok moko nego ket vox mag leadership. Maga achiel kuom gik manoko mora. Plus ing'eni oganda sama biro ka Sharon ne gacha nigi problem. Ng'ama noting'a ne Gen Z. Tapenje ndara ni Gen Z ne 26 years old. Tapenje ni ng'anyo mudhi go mbele. Bukore ere kaka koro nene
gimbe gi ywak ni koro moko ng'anyo mane wan go, nitie jomoko mo hijack ng'anyo mane wan go. Maga achiel kuom gik moko mora nikech koro people have to pay bills, nyaka wachul bills, and more so the young generation as Gen Z. So many things makanya gete kana macha gete mochon makoro chung ke jitiyo kodgi gi jok ma ok dwar progress mar Kenya. Yes. Nikichangana chedhi na de mabenda achiel kuom weche mabende wacho kumore jumani kotendre kod weche mag ng'anyo mabende noneno chin tich ariyo mar jumani. Pod waneno ka pod obila pod tiyo kod oteku mathoth e ng'anyo. Waneno ka jo Kenya mamoko bende nochiel gi magina motho kopogore gi mano hindini mopogore bende jo maundu mamoko bende koro kaw kang mar riwore gi jo ng'anyo. Niwinjo kanyo ka jaul wache lo piny owacho Isaac Mwaura wacho ni nyaka sani ohindini oselalo moheo siling bilion 6 chakre ne ng'anyo chake kini thuolo mar dwe achiel mokalo. Sure. Ingeni Sharon, rais chalo kaka baba dala kendo inyako maber sana par ni dala apringi mari ne ber. Ingeni ka ingi gwenyruok e paro gi babau monyuoli to nitie yo maka kiwego kode. Ok nyagola gola ni dhi odu kacha tigolo baba kani duk migoye chuny liare ni weita ni baba koro nyaka iwuoge wadalane nikech gima nwadwaro ok timo. Ok tim kamano. Mani nyalo bedo gi kuom. Generation mlo ni Gen Z ne no ken gir Gen Z kende. Ne gir both Gen Z and millennial. To ne gisewro a very strong signal to Kenyan folks and leaders at the same time. Thuolo mane gichiwo no mano an indicator ni gidwaro accountability, integrity, gidwaro leadership makan accommodates everyone. Mano ma president okaw public press conference mo yie ni gik mwachogo atimote mo dissolve nyaka cabinet mo okaw ng'at mano PM go wathi competitor Raila Amolo Odinga mondo bigi joge 6 million mano yudo ka plus magi mondo waket kanya nyaka cha ere kosa kanyo mar president. True, koponi wadhi ng'anyo Sharon, ing'eni nitie ng'anyo man golemo gi ng'anyo maonge olemo. Kidhi ng'anyo kata ne jawo mabei moya supermarket mabe o provide job opportunities ne jok mang'anyo nego tidhi ketho nyaka duka to ng'ano be yuago kata mana finance bill mane wasetieko kocha ere kaka gikonyo piny manyaka sano ke sir ng'anyo mosbedo kadhi mbele gi I don't because one wawunde ni koro Ruto ni resign ing'en mawuoyo gi luo joma wuoyo ko san gin gi luo wawunde Ruto ni resign ayushoni Gen Z ema dhi kaw gini koso ng'ama nade madhi kaw gini koken lweny jomoko nono ema ketwa go lwenje ikwa ng'iyo kata san Sharon ing'eno nego ganda wa nen matut kabisa king'iyo kata mana deputy president ma Kenya ka nitie kamoro moaye king'iyo kata former IG nitie kumoaye king'iyo kata mana treasury nitie kuma ichoaye king'iyo kata governor of Central Bank nitie kuma achiel moaye king'iyo kata mana interior nitie kuma giaye watu ganda luo makoro wago lweny wago ni ang'amo mawa matero wandara ma agoi nyaka Sharon imi yaw nyaka dukani mabi chulo shuru kata mabe to mane memo ni adano mar mondo mocha gi thoro wacha hinya nyama no mar riwo bi oganda kanyakla waseneno kanyo hugai mar Azimio mabende jatend duond bura mano mar ODM jumane ka bende holero no oganda mapachoka ginero mabende homiyo ni beni chungo ng'anyo mar mondo mi oganda obed kod twak wach mabende sebedo kod mnaka kelo liet kuom jo siasa to gin jo siasa mage gin jo siasa mago Azimio neno kanyo ka jotelo abich mago mag Azimio bende diche manyoro noromo kuom seche moheo auchiel kendo koro gibogo wuok e riwruok mar Azimio pono nani duond bura mar ODM achiel kuom duond buche mabende loso kweth mar Azimio oloso piny owacho mar bara gi piny owacho to wach makamano omip kata mna peke Daily Nation okinyi makawuono kiwacho ni Raila shadows in Ruto State House malingling ni jatenda duond bura mar ODM osebedo karomo gi jatend piny mano mar loso weche mano mar riwo Uganda kanyakla. Ing'en mokwongo Raila en a candidate mar Kenya to AUC. Mangiso ni en a candidate for government, right? So Raila, jok madhigon Raila Odinga, ing'en nitie jomoko understand Raila. Jogi wen for Raila Odinga and Raila of Azimio candidate. Raila Odinga is no longer Azimio candidate. Raila Amolo Odinga is a candidate, Kenyan candidate to AUC. You know what ni Sharon? Marareo, and candidate ma represent the government led by His Excellency William Samoei Ruto to AUC. Kuro any affairs ma government nyako oket kanyakla. At the same time, ingeni history ma Raila Amolo Odinga as an elder, as someone we respect a lot, en ngat ma timbe nete
en riwo Kenya kanyakla. Raila joma ng'eny mosekosone, Raila pok okosone ji mang'eny kabisa. 207 Raila no makura. Everybody knows. At long run, no dhi mounga na Kibaki, mano mai kucha ni, moriwo Kenya kanyakla. Ere ka ng'ani nyalo chako thine. King'iyo 2013, 2017, inti gik mecho timore mano wadi ma Uhuru Kenyatta, kata ji ong'eyo kabisa. Raila no swallow pride mare mochako tigo Uhuru, ma Kenya obede level mano obede cha. Sani ning'iane situation mo nitie sani. You can even cover, inyalo kono kata compare history of Egypt. Gik mano timore Egypt. Ing'ane magia generations, ma onge gi time to know the creation of the problems we face as Kenyans. Gionge gi rich history kumwae kumwanti kumadonwa there as Kenyans. To bende pare nyalo bedo matek nikech kiwinjo kata mna moko kuom azimio ko principles gin gi ochono gidwa dialogue to gidwa twak. Gidwa dialogue, reason being ingene wasiwuotho gi Martha Karua. Onge olemo mora ma Martha osemiyo Raila Amolo Odinga. In 2007 Martha nowacho ni okonya bedo piny koganda moro moko timne timbe moko ninyo bedi state house apa ning'eyo kabisa Sharon Kalonzo Musyoka ni nyaka wawuoth kode kopo ni odwan mondo okaw presidency in 2027 Kalonzo tengo ting rungu to jilowe okoningo liere kod Raila Amolo Odinga ma ok dhi chung 2027 at the same time onge olemo mora ma Kalonzo osemiyo ganda luo nyaka wawuoth kode Ruto meno wan kani Ruto William Samoei Ruto ne emiyo collaboration mar Ruto and Raila Amolo Odinga, the chemist, no me work position mar premier. Raila Odinga knows, and ngat mako chako ni support, he will support you. To gimanyak wawuoye Sharon, ni wan kako ganda luo, watu lewany ni olemo mane momiyowa. Gimane okwadwar kabisa, including Okindo Juka mantie kani, then finance bill. Nintie pende moko makata no kadwar. Are you getting the point? Tani government. Nintie pende moko mano kadwar. Rais kuka public press conference mowacho ni bwana kuwacho ni duon Kenya ok dwar gini tieni mano ngama embrace mluongo demokrasia Kenya en piny maong'ere gi demokrasia I'm telling you. Tingeno Ojuka bende siasa ka gore pachoka to bende gore e pinje maoko nikech mana kaka iwacho gi kar dhogi kanyo wacho ni siasa mabende hugai mar azimio Raila goyo sani en siasa mar pinje maoko kaka picha mare tipo mar ranisi mar karamne pinje maoko e kinde mabende timo kisera mano mar dwaro lemo mano mar jakoma mano mar AUC to parni pachoka bende ntiere gi ting nikech en jatend duond bura mano mar ODM to bende en ugai mano mar azimio tangwa timore ka azimio ka nikech azimio ken mana duond bura achiel kende mabende tero dwachgi wantiere kod duond buche mopogore ODM kacho ne gin gidwaro twak to duond buche mamoko bende kor wacho no gidwa twak nyaka sani hangeni kaka jofwambo biro bedo kwa luo wach makama machiegni nikech bangro mabende koro notim gi jotela beach ka kum thulu mar secha uchiel don neno kama kaka Karua bende noketo kata mne mbui mare mano mar exromo mabende na gibedo godo wacho ni dialogue kata mna twak ok gisir kata matin azimio ko bunji sani Apenjini Sharon. Kopo ni koth goyo udala. Yo mane minyalo solve go weche. Do mana ka jobedo piny to jiwuoyo. Itabu nika ere kuma koth chako goyo kaka jo Kenya. To waloso kuma koth chako goyo. Ing'eni Martha Karua kod Raila Amolo Odinga plus Kalonzo Musyoka plus activist moko machalo Boni Mwangi genegi. Magi jok machamo dollars from abroad. Yogidwan gitigi Raila Amolo Odinga. Raila is a statesman. Raila ngat masamu kudikane is no longer Azimio candidate. Raila is a Kenyan candidate. Ma represent Kenya AUC. Ingeni tipo ma Raila Amolo Odinga ok ngi Kenya ka kende. Inge global. Ito ngane. Kakro Kenya ma chalo kama. What of Africa? Nikich all they represent the interest of the continent. Okay, Raila is no longer Kenyan leader. Raila is a global leader samugudikane. All they represent the entire continent. Ngani kaka inyalo ngiseni okel kwe. Sharon. Ni mondo oserve petty interest mar 2027. Kalonzo nigi right mare mar tamruok bede angowe dialogue. But ajana noga Kalonzo oluongo Wakamba community. Mag bedo go page, mag wacho dialogue emanyalo soriwo kanyakla mondo otirgi status. Ngisen no Kalonzo gin ka bedo kamano. What's wrong ka Raila Amolo Odinga oriwore go wadgi ma William Ruto mondo ketwa Kenya watitijewa. Wan gimwa dwaro gima japiny dwaro Sharon. Japiny dwaro an environment monyalo timo ande. Dwaro an peaceful environment monyalo wuotho moko ng'eyo ni pok jogi experience. 207
there are people who lost their lives. Nitie joma noketho properties magi manyaka sani pok wigi owil. We are not ready to go there. Nikechera kineno kod mna ute mabende Raila Odinga bende nochwalo kokacha owacho ni pinje mamoko mabende nosetemo kedo kata mna kaka sani koro piny Kenya wakedo kendo wasundo piny owacho kama pinje makamago nitiere nyaka sani kata mna pok gichung' malong'o. Go to Egypt. King'iyo Egypt, economy Egypt before was very strong. Can you go to Egypt now? Dhiane kata mana Libya gimatimore Libya sana. Jiwe dhiane Libya gimatimore kata mana Libya sana. And at the same time, wawuonde ni William Samoei Ruto resign. Ere ng'ama dhi benefit? Gen Z koso ng'ama dhi benefit? Koso baby boomer? Dong samoro jomoko neno ni ka giketo piny owacho tesre ka lokruok ma kamano ibiro bed ka iloso mar mondo mi lwasi obed makare. Piny pod nyalo bedo inyalo ket piny tesre kokalo kata kuom William Samoei Ruto. Nikech yo an indicator manyiso ni William Ruto oseadmit gima vijana giwacho en gik mosetimo by action. One of them to dissolve the cabinet. 2, to reach his elder brother Raila Amolo Odinga. And 3, church leaders. Mano ngisi ni mane capacity. Ngisi ni ngat ma is ready to listen to Kenyans. Mondo sort out problems kara koth mane go wala. Nikech kini mabende kanyuma kama gina chako ni sundo piny owacho kaluwore gi paro mar chik mar omenda jatend piny Kenya nothiche moka okanga mano mar thicho oko riembe tich jotend migepe mopogore opogore. Twak mabende koro jiwone nikech waneno ka kweth moro dwaro twak, kweth moro bende ok dwaro twak. To ang'eni twak bende ma samoro nyalo los godo ukinge makamage nikech nyaka sani wang'eni jotend migepe bende thuolo mag tije bende warito mar mondo jatend piny Kenya lande ni jotend migepe manyien biro bedo jomage. Neneno nonro kanyo mabende nogol kod kembe matimo nonro e pacho ka Tifa Ginfotrack nogolo nonro duond rowere kaluwore kod dwaro margi. King'eyo kora mana The Standard gocho ni the Gen Z effect and scramble for cabinet. Koro rito ni cabinet biro bedo jomage. Nyaka sani wang'eni jatend migao mar cabinet tacho ni mag migepe te en Musalia Mudavadi kapod warito mar mondo mi ndik jotend migepe tich. Gineno ni moko mana nitiere lemo machako ndiki paro mopogore opogore osebedo ka mienjo to mago duto te aparo ni luoro mana twak koso na ineno mondo Gen Z the Kenyan youthful folks, right? Okada wuoyo kuom Gen Z. Ada wuoyo youth au nikech lwenye no ken lwenye Gen Z kende. Nindi kata millennial, nitie joma ng'eny, zillennial, Gen Z, ni group ni. Yo manyalo kelo gi magimbe gibede e table miwuoyeno en mana dialogue. Dialogue ne mabiro kelo thuolo mag wuoyo e mesa. To wan kaka oganda Luo, wan gima Raila Amolo Odinga osewachonwa. There are times where I can disagree with Raila Amolo Odinga, kaka mana party affairs mage mar ODM. But Raila Odinga is an elder. Yung technique monge kum characters monge kum Raila Amolo Odinga. Raila en ngat monge ni ji emose betray Raila Amolo Odinga. King'iyo kata 202 Sharon. Raila Kibaki no yudo problems mang'eny kabisa. Raila gine joma no mobilize Elif Mar Kibaki to London no thiedhe. Mo campaign tirelessly. Kibaki bedo president. At long run Kibaki betrayed him. King'iyo from 207 nekigore kabisa Kibaki. Nikech no wacho ni Kenya is bigger than him. Is bigger than Raila Amolo Odinga. Magichak iriwo Kenya kanyakla moketo kumo wantien. Ng'ane Kenya ma 207. Kichak ng'iyo 2013 2017. It's only Raila Amolo Odinga manoriwo Kenya kanyakla. At least nitie some projects manotimore in Luoland. Cooperation. Ekin Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta. It's the same thing Raila sani timo. Gionge the outcome of election of 2022. But Raila still nyalo richo wadgi ma William Ruto. Nikech ong'eyo ni Kenya is bigger than Raila Amolo Odinga. I'm telling you for a fact, Sharon. Yo manyalo kelo Kenya kamora achiel emana dialogue. Nikech samo kata William Samoei Ruto ni okong'e kumane koth goyo. To dialogue ni datim gi ng'ane nikech par ni dialogue makamano kama na twak. Nanek beni chako wuok tich mar juma nanek beno rumo odiochieng' makiny mano chieng' ngeso. Nano koko timore chieng' wuok tich jatend piny nantiere kaunti mano Nakuru. Nyaka sani ng'eni ji 150 kaluwore gi ote ma ben jatend piny Kenya nowacho nanek beni riwo e twak makama 50 kuomgi nanek beni gin rowere. Ing'ene in politics tigmoro ni iluongo ni past. Past, in 202, in 207, dialogue no killing hybrid system. I get the point. Mori o Kenya kanyakla. Ineno jok ma nyalo bede dialogue. Dialogue nyalo lost anytime. Joma nyalo bede dialogue gin church leaders. Mano se bede William Samoei Ruto. Gin political class. Man gi sober minds. Ineno. Gin youthful class. Podi nyalo lost thuolo mar dialogue. But yo manyalo kelo kwe
makenyo ber kuma bedo ni Sharon en mana dialogue kendo onge yo machielo en mana dialogue ni tingine dialogue ni ngata chiel kendo kinyal bedo mesa no apenji Raila Amolo Odinga is the de facto Azimio leader right nikech Kalonzo tingine noko bedo ballot paper en mana Raila ni Martha Karua Raila nigi MPs adi Azimio Martha Karua nigi MPs adi Azimio Martha nokelo kata kura di kumba Raila Odinga ingeni kwa chako nwako revise our past no samonga nyalo yo akanya kinyo ka Boniface Mwangi is being paid engat michulo ga abroad oken gimo kungtimne Ruto kende maga ngino kinda manumu iwacho ni manumu gi moto aburo bedo kwa yango nikech wangeni magi gin dongruok mag motenre kod weche mag siasa kapo nono ni dialogue nane gbini chako jumani mane gbini na rumo to kotimore ken juma machielo buro bedo machal nade kata kamano mago gin milome mabende podwa rito wawinyo na kum jatend piny ne gichane e yo machal nade to Azimio ni bende oburo bedo kwa ngi wan kaka jofwambo wan wanginya kod ngajo angwan iti mar neno ne Azimio ni gi chochi ni makoni kod kocha pogruok mar paro mabende gisebedo godo biro bedo kachalo e yo machal nade nikech odichi manyoro na nyisi kanya kod ngajwang ni jotelo abich mag riwruok mano mar Azimio no romo dibed ne nitie kaka gidwa wuo Azimio kin thuolo mabiro nikech ok gisir dwaro mar ODM mano mar siro twak mar loso kata na sirkal mano mar barwa bar mago gin weche mabende waluoni machiegni kopogre mano kinda e kin thuolo mar dakika biro mabende wadongo done bende walosa na ng'anyo mano mar were ng'anyo waseneno ka dhi nyime chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma chieng' tich ariyo nochako neno kendo ka obila notiyo kod oteku mathoth ne jofwambo ne jopiny mabende nochiel kod magina riwruok mano makedo ne ratiro mag oganda pacho ka KNSHCR giwacho ni nyaka sani jokenya 50 oselalo ngimagi to mano en mabende na gichiwo chieng' tich ariyo manyaka sani king'iyo kata mana jok ma oselalo ngimagi jok ma osemaki jok mosebedo abducted joma ne neno masharia gaida achiel kuom jofwambo matuklu mabende nomak kanyo gi obila bang'e okwach kichwacho ni en mistaken identity ing'ene Sharon samoro be okathin Gen Z okathin urawe nikech kanyo kuma wantiere but inano integral doctrines of wars ing'io ibedo objective kasi ng'io destination then gimidono bedo clear ni angama what are you fighting for inano samwagi koro kani to koro wago lweny ma por miyo mana hinyruok nikech kopon dang kada penj kada maro were koro sani wadwarango ning'ene depo ni wago lweny ne kaso jatend piny Ruto ko resign to Gen Z take over to mano po lwenyo nego dhi mbele to kupon wago lweny ne munda another baby boomer o take over tene lweny mongi makonyo go Gen Z mar ariyo iwinjo ka jok miwinjo ka polisi temo makogo okwach kich temo makogo gin most of them gin joma nosebedo gi chilo moro ni chal gi mitiyo gi penje moko ma enemies magwa to finance gik madhi mbele kage lakini adiri Sharon polisi osetemo kalure gik mosetimore gik mosetimore previously polisi osetemo aspiration maji nyadhe nyaka e parliament matim gik manotimore ka gisetemo ka rowere samoro ng'anyo mamuole nang' meniti gi live bullet samoro nyalo penjo kwacho ni gisetemo jofwambo mosebed kimonjo kama Nakuru ang'eni nyaka wach kum nyaka inano inyalo dhi mi wang sitiol mi chaki dhi mi tim gik mane joko timo ka e parliament nyisa piny mosetimo gina ichi neno Pakistan ng'anyo ma Pakistan outcome mar ng'anyo ma Pakistan Buddhist ichi neno gik mane jotimore nyisi ni polisi ma Kenya ka nitie maricho be nitie rock police lakini majority of them osetemo nikech Sharon kaluwore gi gik mosebedo chien nyisi ni polisi gi osetemo kabisa majok kipimo gi ng'anyo moseneno chien isi jogi osetemo at the same time jok ma mostly neno ka gwondre polisi gi gin samoro ng'at modhi duka ng'ato tur gin samoro ng'ato dhi ande ng'ato ka TV odhi go ng'at ma samoro jak piny mawadgi mane go gi tabuni
ema koro okedogo koka oketho gigene. Lakini okawach ni polise tebeyo, lakini majority osetemo. Kata kamano warito neno na milome mabende samoro rowere biro bedo ka golo kotende kod ng'anyo nikech ng'anyo manyoro to nan them nikech bura Nairobi ka nwaneno kanyo ka Douglas Kanja ma en ogai mar obila e yor Kojolo nochiwo milome mar mondo mi kik ng'anyo tim kowacho ni ng'anyo okosiro ng'anyo mitimo kora ne CBD wach mabende nwaneno ka doho mamalo Nyakwar Mgajwang nochungo kum mabende tendo bila nyogolo mano mar kumo ng'anyo mabende timore chuny boma ma Nairobi ka bende giwacho ni oganda mapachoka nitiere gi ratiro mano mar ng'anyo. Kata kamano kotende kod ng'anyo Nyakwar Mgajwang ng'anyo makamago nyaka sani kaluwore kod report mabende nochiw kod riwruok makedo ne ratiro mag oganda pachoka wacho ni ji 50 oselalo ngimagi nyaka sani. Doneno kama na report mag obila mabende gwenyore kidhi kata na city mortuary mabende ng'ere gi sani kaka Nairobi Funeral Home bende se obila ng'ato obila koseseni osenego ng'ato report mitedo kacha iwacho ni samoro notho e accident e kin mamoko en ang'o magitemo kata pande ing'eyo MIG major serikal nigi a lot of enemies at the same time te jok moko ma pok on gi confidence kuom serikal ing'eni kata chon be Jenetha Thurman Ndara Sharon ineno kala gima ne ng'acho timo kijana mane kware awacho nyaka kware mano ka almost nyiri mang'eny most of them ne gin nyiluo nyiri ma tho ka jiri 42 mano ng'isi ne gine but rakruok mar police gi protesters outcome mostly bedo ga mana tho gen nichi winjo kata previous talk show michango kodi ichawo jogi will remain our heroes forever nekech ne gi a very strong signal to jo manyalo kelo kwe ni Sharon miwinjo ka sani ji ywak nikech thogi kech ng'ama wito ng'ama tin mano ng'ama wito ngufu mar piny yo manyalo kelo kwe gi en mana dialogue mar Raila gi William Samoei Ruto temo wacho gi to leaders ma Kenya ka en mar Raila Amolo Odinga gi William Samoei Ruto maga the leaders ma Kenyans nyalo listen to nikech gin joma dwaro kara maber ne Kenya ng'ata ma pingo dialogue ma keto Kenya achiel tienen mano ng'at modwano oyuto kuom tabu odwano yuto kuom lwedo motimoremo nikech situation mantie sani monte kan if you want to be a leader you must lead people but healthy people to kar joma midwa lead kopon joma ng'eny tema thoni kitamuri dialogue mane penjo maduong' kata kamano wang'ene kwachomo dira kama hemoja yudo milome mag ng'anyo mabende Gen Z kama rowere osebedo katimo e pachoka kendo joka ng'eni mathoth bende timore kwadhi odira akeni gino mar gi odira nango nikech ang'eni nitiere pending issues mathoth e pachoka indi achiel en kotenre kod kweth mano mar Azimio mabende wasebedo pogruok mar paro mosebedo ka mienjo kuomgi wabiro bedo kwa ng'eni chung mar Azimio nango gino maro ni gibiro bedo ka gilando machiegni ni juma ni waneno kana jatendun bura mar Wiper mosomo milome mano mar Azimio kata mne lo Azimio rowere mabende no monjo ka chenro makamano dhi nyime mabende moko kuom jofwambo bende no yudore kama tek machielo en twak okenge mag jiwo twak nyaka gisani machielo en wach mar jotend migepe jok masiro ni jotend migepe mamoko mana nitiere lemo bende chako duogi e kin mamoko gin mari kwadhi odire ndi bedanga ng'eni weche mathoth timore yes mokwongo ang'eyo ni President Ruto dhi yiero jotend migepe ma represent Kenyans with the previous feelings mancha Kenyans nigo mane nyalo kata fuel demoni ni nen sirikal mar oganda reyo mar joganda madiere kagi mar ariyo odhi consider the professionalism odhi yiero jok ma can perform of politicians to the yiero jok ma nyalo perform and at the same time number day odhi consider gender mondo the youthful folks will feel need their part and parcel of the government right at the same time odhi bedo gi government mar Kenyans nikech Kenyans ne nie either Kenya Kwanza kata Azimio koro kokawa Azimio motelne gi Raila Amolo Odinga and Kenya Kwanza motelne en to riwo kanyakla ni mano dhi bedo government mar Kenya mane manogolo Kenya kuom dhier era mar Kibaki and Raila Amolo Odinga to riwruok bilano osebedo golemo Mara King in the history of Kenyan politics, it's only Kibaki who performed well as president. To manakano unge Raila Amolo Odinga. Kor gima Raila temo ketoni gini is well for Kenyans. Ngata maping gima okego ne mawudu meri nyarodi matemo temon. Mano ngat no thir Kenya to no thir Luo. To ngeni seo ben nyaka bede yo makoni kod kocha. As Green Congress Party of Kenya, we support the dialogue between the two.
to dialogue obro bedo for all parties. Dialogue in between the two, koso dialogue itimo Ilojo Kenya. Ilojo Kenya. But dong sani no ka William Ruto gi Raila. Makoro kudwa kata mana ni rowere mosebedo kata mana ka for Kenyans, gigol representatives, man gi clear minds mondo wabede table. To representatives double kanya giwacho ni gin partyless, gin tribeless, but gin gi demands gigo, we've known their demands. Mamago gik magidwaro go almost 80% rights osetimo. Ngisi ni yo atemo ngisi ni yo manyalo konyo Kenya ma Kenya bed where it was before, right? And through dialogue bro krig miloni hybrid system manogolo Kenya in 2007 to 2013 ma Kenya wuok dhier ma intiere kod gowi mantiere ma Ouru nokawo leadership mar Kenya ka wan gi gowi mar 1.8 trillion. Ngisi ni hybrid system worked very well. Ouru nowe Kenya kaen gi almost 11 trillion. Ngisi ni William Samoei Ruto ni emene a lot of challenges. Challenges that can only be solved through dialogue. Yes. Ero kama na inya ngeno kinda mago gin moko kuom weche mabende waluo machiegni samoro kotemore odera kata mne giko mar odera ne bende kata mne giko mar juma nyakon gajwang bende bengi duto te nitiere kuom jatend piny Kenya mar ng'iyo ni ng'ama bende obro bedo koyiero kaka ogai mano mar obila mano Inspector General e pachoka bang Jafet Koome nogweta wang'eni sani yor ko jolo wantiere kanyo gi Douglas Kanja mabende nogai mar obila e yor ko jolo sani nitiere nyinge adek mabende nosechwal ne jatend piny Kenya nitiere mar Douglas Kanja nitiere mar Major General Afasad Kiugu mawuok Kenya Military Academy Commandant kanyakla kod mano mar Nyale Munga mawuok Kenya Police College Commandant. Obro yiero ng'a e kind ji adek go sani yor ko jolo wang'eni en Douglas Kanja banga ogai mar obila Jafet Koome nogwetao tekine mabende kata na Jafet Koome nogwetao pod waneno ko obila pod tiyo mana go teku mathoth e kind mamoka kene nang matimore Sharon oteku matoken mane oteku mathoth aparo ni police tijen rito mwandu japiny. To ngat mituro duka na cha. Maini siro kata mnateko moyo bendu bila. No, again we need to be honest, Sharon. Police tije and Carlo rito mwandu japiny. Sharon, I've got a friend, a colleague, manega chogogi, ogogi kidi mokethorete. Mangama no amanala gi nyathina ka biro Nairobi. Gi adale village, they are coming back to Nairobi. Ngani endonge ngoja Kenya. Police ko rito mwandu ne kata rito gacha mano to gikidi cha. Ere problem. Kata kamano enganyo makamano bende seyo joma undu mabende koro sibido karuore gi nganyo kum en wacha diere nikech oganda mathoth oselalo ngima gi oganda mathoth oselalo kata mana ohendni mage. Oganda mathoth nyaka kamwalo seni nyakoram gajwang. Nitiere kuom jogo eko mabende nigi tich. Sani gionge kod tije. I told you, I've told you before. Ni ano tinga gi Jenzi, 26 years old. Apenje kwa biro to bana koro lweny mugoni, ere kako koro konyo. Ni lweny ko kanwa chake, opogore ka koro en. Nitie jomo hijack lweny ne, mo serve their interest. Nikech kata bills koro we want to pay. Okwanya chulo kata bills, nikech lweny mwagoy maonge tiende gi week matero. En tipo moro mamako wang. En tipo moro samoro manyalo kata mna diero wang kinyo kata mna wang jowi ma kata mna tipo mabendo asebedo kwa kelo chenti charo nya kwa mga jwang kineno kuna mana awacha mna kumrajisi kana Kitengela gidhi gimu gi goyo gidhi kwalo kar logo gas iwacho ni kar logo mo gi kwalo iwacho ni gas cookers gidhi ka mayuse mat to magi duto tenya kwa mga jwang ginoganda mabende koro mani mana yore magi mago magi yuto wach mabende sayo kang mager kata bende nganyo to osebedo kadhi nyime to nyaka se okenge mabende koro moko kuom rowere mapachoka mago boko tamna rowere wacho mana ni jo maundu kata mana jo kwe osebedo katiyo godo magi wach mabende waluo ni machiegni koro ngajwang ponono ni milome gibiro bedo ka gichiwo mano mar ng'anyo mano mar juma mabiro kata kamano hokinda goni mano yinwa mar mun weteke gi kanyo dakika hoskadha beach nyakoro ngajwang tok sario mano mar okinyi chenro podhi nyime gi sani angeni sikri makare mano mar rito chenro mano mar ng'ejo thumbewa. Okiny makawuono Solomon Atito mong'ere gi nying mar Kafaya nolimo Aluoch Pamba e dalane mantiere Katito e county mano ma Kisumu. Bende ng'e Aluoch Pamba? Ng'e Aluoch Pamba. Ng'e wendege? Nogo thumbe kabisa kendo akian nolal kure yao. Aya koro kete mana ka e chenro mar ng'ejo thumbe wanya koro Ngajwang Solomon Atito noloso gi Aluoch Pamba HSC
mar mondo miwinj sigande kanyakla kod wende mage gi kama nolale kata mana kama entiere gi sani. Mane chenro ma bende biro e chenro mar ng'e jothumbewa. Parni e chenro mar mbako romo, adhi duogo gi rowere sa 3 mano mar okinyi, rowere 6 ma bende wajabedo godo kinde ka kinde nyaka rom gajuanga. Bende pod gisero ng'anyo ma bende dhi nyime. To kotende kod jotend migepe, gidwaro jotend migepe machal nade. Mana nitiere kom e kind thuolo mokalo bende gidwaro kata mana moko kuom gibende duogo kendo e telo. Mage thoro wach ma bende dhi bedo godo kik dhi mabor. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto.